Oyawore nyakwara mugia jwang' en okinyi machielo majabera mar chieng' tich ariyo tarike na 16 dwe mar 9 higa mar 2025. Kamoro mora ma intiere okinyi makawuono en mor marwa mar bedo kodi e chenro mar okinyi okinyi makawuono e juma manyien machakore sani nyaka ngomol kanyo saa 5 mar onyango. Bed kudo nyaka giko. Nyinga Joyce Oduor. Oyawore nyakwara mugia jwang' gino mara ni chiew e yo makare arwakini machiegni bed kudo nyaka giko mar chenro makama wachake kidieny mar rupinya. Wabiro bedo kwa tieke gi mbako romo kar saa 5 mar onyango. Nyinga Sharon Ong'aw. Sharon ichiw nado okinyi makawuono. Achiw makare Joyce Oduor. Wacho ni wachako juma. Majuma manyien. Majuma manyien. Nuonge ka odiochieng' manyoro. Ichiw makare? Achiw makare. Odira mara obedo maber, ok aneno marach to mari. Mabedo obedo maber. Mana no dhi na mana piyo. Mana kama ini ndo matin kilopori kama to juma manyien osechako. Kata kamano wagore Nyasaye. Kecho gani weekend ringo mana kamano. Nikech wanyalo wacho mani yueyo mandala achiel. Ndalo machielo ma odong' no iikori mar duoge tich kabisa. Kwa kumane nyikwara mugia jwang' gino marwa ni ucheyo makare wami uchendo mar okinyi makawuono wachak kanyo gi weche manyien ma bende Joyce dhi bedo kikelo. Bang'e nonro mar gazet anno kintiere gi The Standard wachang. Gazet mar The Standard okinyi makawuono mibo bedo kinono anno ka koro giketo kae ni war against Matiang'i. Wacho kae ni dweche 4 mokalo nyaka ne mane en jatend migawo mochung' ne weche go magarite pacho kae machon mano Fred Matiang'i nyaka nolanda no bedo e ng'wech mano mar laro content piny Kenya yiero mar higa mar 2027. Sani koro akena luonge ni nitiere forces moko mosebedo ka temo mar mondo mi ogaye ka koro nyaka sani iwacho ni nitiere ondike kae ni nitiere a covert plan is in motion ka nitiere jogo matiyo kod sirikal kata jogo manitiere sirikal makoro temo mar mondo mi ochier gik moko maseche moko nyalo mono Matiang'i laro content piny Kenya e yiero mano mar higa mar 2027. Mago duto ang'eni bo bedo kilidhe gazet okinyi makawuono mar mondo mi ile ne nyakwara mugia jwang' ni to en ang'o matimore ang'o momiyo seche moko koro Matiang'i ni akiana wach ni en threat koso ang'o momiyo idwa ni seche moko kos chung kaka e kom ten piny Kenya e yiero mar 2027. Daily Nation to wacho kalore kod rombe mopogore mabendo osebedo kibago. Daily Nation nyakwara mugia jwang' nitiere moko jopiny mabendo osebedo kawacho ni State House kar jot ma jatend piny en kar nyadhi kata kamano jatend piny Kenya wacho ni oyo State House etende ibro bire gi ng'ata wacho ni nyaka the less privileged wacho ni it's no longer a place for only the privileged emo miyo wasebedo kwa neno rombe mopogore chakre chieng' tarik 1 dwe mar 8 Joyce wasebedo kwa neno teams mopogore nono kanyo jo boda rowere e kind mamoko chieng' ngeso nono ka jopuonje bo 10,000 bed no de kar jot mano mar jatend piny koro piny en kisera mar siasa koso mar sero mbulu motelo ne yiero mano mar higa mar 2027 kosenano kopogore gi manya kor mugia jwang' bende lecturers jopuonj mago mag mbalariany bende biro bedo ka chako ayanga ng'anyo margi odiochieng' makinyi duto te nyakor mugia jwang' weche momi pek e gazet adhi bedo ka kilo ni chakre saa 12 nyaka rom kanyo saa 1 mar okinyi bang'e wantiere gi chal mano mar piny Kenya chakre saa 1 nyaka saa 3 mar okinyi. Nyakwara mugia jwang' e chal mar Kenya nyawadwa Cleophas Oloche mabo bedo katayo twak makamano kotudore kod weche mopogore matimore pacho kae piny Kenya ochomo kanyi nyaka gi sani bang'e to e chenro mar mbako romo kochakore saa 3 nyaka saa 5 Sharon bro bedo kachako kod chal mar fwambo kama bang'e wabo bedo ka watwa kotudore kod higni 3 mar jatend piny Kenya William Ruto e telo tije e mbui chalo nade jatend piny Kenya William Ruto sirikande osebedo kod chenro mano mar keto internet connections kor gwenge mopogore pacho kae ka giwacho ni koket internet ng'ato ka nitiere kod internet makare to nyalo kata loko hala e yor mbui kata kamane mbui onogo to gin tije mage marowere nyalo timo chichu masidindi nitiere gi wifi naneno kiketo kar na wifi e chiro bende tiyo bende no keto no chiro masidindi jomoko wacho ni keto gitiyo matin bang' thuolo matin to kendo giweyo tiyo kora kene ng'ikruok nitiere kanye kata kamane jiwo jopiny mar mondo misani kalo ni tije andika seche moko mibedo kata apisi kacha moko kuom gi onge kata nitiere nok mag tije pacho ka tiwacho ni tije mbui to thoth ahinya abo bedo kae kod jogo manitiere kod riekni mopogore e yorego mag mbui mar mondo mi wago ane mbaka ni to e higni 3 ma jatend piny Kenya William Ruto osebedo godo e telo to tije mag mbui osenyuolore
kiwango machalo nade. Omiyo nyako Ramogi Ajwang' chako tudri kodwa kochakore sani. Namba mar ote machuok 33600. Facebook ibiro yudo achiel kachiel Ramogi TV X @Ramogi TV. Kan beni nyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. Kaka pile nyako Ramogi Ajwang' mbui mara fan page mara mbui mar Facebook, X, Instagram, TikTok hatiyo gi nyinga chiel nyinga Sharon Ong'ao. Bed kuro nyaka giko nikech ma en rokeny. We wakwong wayuda thuond weche manyien. Gisoya boot mar Haria. Gimiya nyaka njaga. Mama. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunazipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom, lakini wao hawakuwa. For 8 months, we served with diligence and compassion, treating patients instead of gratitude. We have been met with humiliation and the outrageous label of ghost workers. Nyako Ramogi Ajwang' machiegni eneno weche manyien okinyi makawuono. Nyinga Joyce Oduor. Kawachako en apisa ma ochung'ne jotich e migawo mar Apeyni e kaunti ma Apeyni kod wuoth e kaunti ma Homa Bay, Beatrice Akugo ochungie tich ka itude kod monjo jafwambo mano Habil Onyango mar The People Daily. E barua ma ondiki kod apisa ma ochung'ne tudruok e lo sirikand kaunti ma Homa Bay Atieno Otieno oyango ni apisa no ma ochung'ne jotich kata human resource officer e migawno ochungi e nonro madhi nyime. Jafwambo marwa e kaunti mano jafwambo marwa Juja Juma nigi lerno. E barua mondi kod apisa ma ochung'ne tudruok e lo sirikand kaunti ma Homa Bay Atieno Otieno yango na apisa no ma ochung'ne jotich kata human resource officer e migawno mar Apeyni wuoth kachiel kod apida Beatrice Akugo ma itudo kod ndhicho kod san ma jafwambo matiyo kod gazet ma People Daily e kaunti ma Homa Bay Habil Onyango ochungie tich. Tend kaunti ma Homa Bay lero ni okang' ma kamae gi kawo mar tim nonro ne apisa no ma ochungie tich ma itudo kod tim makochno. Jafwambo Habil Onyango lero ni ne ondhiye nikech sigana moro mane ondiko manyiso weche mag mibadhi ma maka apisa ne. Touch on ndiko jotije magalagala. Mimi appointment letter to ikawo masoya. Koro ng'ad ni endi, nyako ni endi no oma 170,000. Koro story no appear on the People Daily. Onyango ni nyon dhiye kod ji ang'wen bende nyo sande mokalo kapok oyudo thuolo mar pusore. Chuna ni mondo ndik apology story. Ne apologize ne nyako ni endi no kobiro involved in such a case. Anyise ni one is not breaking news ma nyalo appear immediately. To ginyisa ni in the next 20 minutes gidwa neno story mar apology no endo. Jogi no kawo nyaka simba magi yawo Facebook account mara magi apologize on my behalf. Gine magindiko gisoya boot mar Haria. Then giringo koda town kuonde makia nikech boot gine kikungine ne giringa koda then gidhi giketa kumoro. Kuro kae magichuna ma gimiya nyaka njaga. Magi eki okti no kanya chamo gimoro amora. Koro ka mama ni obedo engage gi osipne moko mano biro kar kanya endo tema yudo opportunity ma wuok. Tim makamayo kwedi ko jofwambo kod keyo e borwokno margi ma Homa Bay ka chirogno marango chenro mag jofwambo e pacho kae The Media Council of Kenya bende dwaro mondo koro kawo okang' mar chik ne jogo manyondhiyo kendo sando jofwambo no. Police ni mondo bi omak achije ang'wen mano organize motimo kendo mohinyo Habil Onyango makunyalo neno dende ohinyore
wang'e okuot, ribs gi otur, to bende equipments gi mag tich bende omaye. So nyaka giduok ne equipments gi mag tich, nyaka culprits 4 gi bed arrested, nyaka kaune gi chik mapacho ka, to mogik en ni nyaka gichul pesa ma bil dhi thiedhore go hospital. Wakwayo the DCI, Director of Public Prosecution, wakwayo Ethics and Corruption, please be wuog oko mondo umak jogi mondo justice one notimre ni achiel kuomwa kaka jofwambo. George Juma, Ramogi TV. Ji makwan gi oheo 380 manyocha ochungi e tich ka iyango ni gin jotije mabandia e migawo mar thieth e kaunti ma Siaya obago ng'anyo mar kwedo okang' makamano. Ne gichungo chenro e alwora mar od bura ma Siaya nyaka e apis gavana ka gidwaro ratiro ni ochungi e tich e tok chik. Steve Biko miyo walerno. Chieng' tich abich juma mokalo, Ten County ma Siaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiyo rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono, jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e boma no ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo manochopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar gavana James Orengo kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko ewi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kinde no, ne gikwedo weche manyocha wachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya, Wilfred Nyagudi, mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata doko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kalure kod Emilia Nyango, onge jachiw thieth moro amora mosedadhoge gi apisas mag okwach kich e wi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo tim nonro e wi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. The CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number 1, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over this alleged forgery. Ewi mano, ne gikwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo kwagi ng'uono ni mar nyingegi oselandore marach kalore kod kaka apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni ne giyudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months salary arrears on to each of the 382 workers. Number 3, unconditional restatement of all 382 workers, not to settle a few or other original opposition. MCA ma Siaya Township obiro tare mano riwre kodgi to nyiso gino mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thieth go tich mar neno ni giyudo ratichgi. Meleta petition, kesho nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition imekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya, hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua, mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa, museme ukweli. Mage biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to ramo ni mana jochiw thieth 220 e 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Obila ma Elbagon, kaunti ma Nakuru, dhi nyime kod timo nonro mar nek mar jaduong' ma jahigni 72
kod min ode ma jahigni 70 ma iyango ni onegi gi jatijgi madala kendo maringregi owiti e kisima. Magibiro e kinde ma miyo moro ma jahigni 24 bende odinne kod ketho mar nego jaode ma jahigni 38 e kar dak ma Kitengela, kaunti ma Kajiado. Judith Omondi kod mathoth. E kar dak ma Elbagon County ma Nakuru, chenro mar chako manyo Pius Mashogu kaachiel gi jaode Jerusha Kwamboka ma jahiga 70 nyo chakore nyoro tarik 14 kane omanygi kod anyuola mar yor ong'we yamo to ne ok gimako simu. Menyo mane okelo ji nyaka e dalagi kama ne giyudo mana jatich ma jakwath mane okwedo ng'eyo kama gidhiye kapok oyud ringregi e kisima. Sasa huyu kijana ambaye ni mfanyikazi wao alikuwa ndani, na aliposikia tumefika kwa mlango akatoka akatufungulia. Tulipoingia ndani ya nyumba tukapata kwamba vyumba vyote ndani vilikuwa wazi. Simu ambazo tulikuwa tunazipiga za wazazi zilikuwa huko kwa bedroom yao, lakini wao hawakuwa. Na tulipoanza kumuuliza, na wakati huo askari walikuwa wamefika, akasema walikula zaba wakatoka wakaenda safari. Tulipomuuliza wapi akasema ajui. Wale wenye tulibaki ndio tukakuwa suspicious, tukakuwa tunatembea kwenye boma tukifungua septic tank na visima vya maji juu ziko 2. Wakati tulifungua kisima ya pili ambayo ilikuwa imefungwa na kufuli, ndio tukapata mwili ya mama, uso ndio tuliona ya mama, na tukaanza kujua ya kwamba huenda mili waliuliwa na mili ikarushwa kwa hilo shimo la maji. Opogore kod ji ariyo gi maringregi oseyudi, bende nitie jatich achiel manyako ma bende nyicha tiyo e dalane. Kata kamano chakre ngeso mar tarik 13 ne ok oyudre kendo weg pacho ne paro ni odhi, gino mabende kelo penjo kaluwore ni pod lepe nitie. Walikuwa wafanyikazi wawili kabla ya siku ya Jumamosi, lakini asubuhi wa kuamkia Jumamosi mzijana alikuwa amepotea, hakuwa. So far tunatreat yeye kama missing person because hatujui kama aliwaka na huyu mfanyikazi ama yeye alienda tu nyumbani kama akawacha yule wakifanya kazi mbaya hii. So kwa saa hii hatutaki speculation. DCI anaendelea na investigation na ile takuja tutajua. Etich machielo makoro jakwathni nyaka sani ni elweto bila ka ringre ji ma osewito ngimagi to seterie kar kano ringre joma otho. Komachielo e kar dak ma Kitengela, kaunti ma Kajiado, bende pod penjo wuok bang' dhako ma jahigni 24 chuoyo jaode ma jahigni 38 gi pala kendo ochuoyo wito ngimane ka imanyo kode thieth. Jana tulikuwa naye kanisani na tukatoka tu vizuri mwendo wa kitu saa 12, na baada ya kufika hapo yeye akasema akimbie kwake na sisi tukaenda kwetu. Hatujui mzozo mkali kiasi hicho umetokana na nini. Mama alipika nduru mara moja, akisema huyu ananiua, na akanyamaza. Sasa tukajaribu kuja kuangalia, mama akawa mkali, akawa hataki mtu aingie kwa nyumba. Nyadendi ni osembi kendo ni elweto bila ka irito chwali e doho odiochieng' makiny ka ringre jaode to osechwali e kar kano ringre ma Kitengela sub county. Judith Omondi, Ramogi TV. Buchne kama rawera Rex Masai manonegi e kinde ng'anyo mag Gen Z ne odhi mbele e doho kama apisa matiyo e kambi tudruok mar Safaricom kod apisa manono bunde ne ochiwo neno mare e mbele doho ma Milimani. Nonrono mar nek mar Rex Masai mane onegi ng'anyo mag Gen Z higa mokalo ne odhi nyime doho ma Milimani e bure Nairobi kama apisa mantiere kod lony mar nono masinde mag lweny ne ochiwo neno mare kanyakla kod apisa mar kambi mar Safaricom. Jalony nono gi lweny Alex Mutindi Mwandawiro olero ne doho ni e kind bunde 3 mag $, manochwalnegi ni nonro onge mora mora kuomgi manotige goyo lisasi ma opoklo mare ne aipo chiwo kaka mane okwany e kar masira. The 3 pistols I've just mentioned cannot have fired exhibit IPOA A1. Cannot have fired exhibit IPOA A1 because their caliber is 9x19 millimeters. Owacho ni $, mane ochwalne en mar kido mar Keska
Jericho kod mar CZ85B ka opoklo mar lisasi ma ipo nyocha ochiwo ne owuok e bunde kido mar Kenya Chalby Rifle ma obila mapacho katiyo godo kata mar Russian AK-101 ma itiyo godo gi apisas marito le mag bunge KWS. Bende olero ni lisasi hie ne oyudi ma ok mana magraba kaka neri kowachi motelo gi komanda mar obila ma Central Doris Mugambi. The jacketing was copper. Yeah, and the bullet cause could either be steel or lead. So because it was missing, I could not determine the element of it. Tokor kakore, apisa matie kambi tudruok mar Safaricom bende ochiwo neno maketo nonro mag simbo ng'weyamo mar obila Aiza Murangiri manyiso ni ne entie chuny boma chieng' mane onegrex. Nonro go nyiso ni namba sime mar Murangiri nitie ot mar St. Ellis House sa 5:20 okinyi kuom kinde eka bang'e ni nonro mako sime no e kind sa 9:56 mar odhiambo nyaka sa 12:21 mar odhiambo eka bang'e ne onenre Kencom. Namba no bende no maki nyading'eny ot mar St. Ellis House are sa 9:39 nyaka sa 3:20 simu achiel ne omako Kencom. Nonro bende oyango ni namba achiel kende ma ondike nying Murangiri ne oyudo ote machuok achiel kane en e chuny boma. Namba mare machielo onge kod nonro moramora ka namba ne machielo onyiso ni ne ogoyo sime moko e ot mar Windsor House, apaya ma Accra Road kod ot ma Corner House gino manyiso ni ne en e chuny boma ma Nairobi e kinde go. When he made a call, an outgoing call that was captured by our site that is located at Windsor House. At 7:47 again he was captured at Accra Hotel. At 8:48 at Windsor House again. At 9:28 at Corner House. 7:47 at Accra House. Accra. 8:48 at Windsor House. 9:28 at Corner House. Namba ne machielo mondike nying Benson Thiru Kamau ne oyaw e ot mar KCB Tower chakre sa 11 mar odhiambo tarik 19 dwe mar auchiel higa mokalo ka machielo mondike nying Michael Okelo ok nyis nonro moramora. From 16:46 hours, that number was serviced by our site identified as KBC Tower. At 18:36, the same site again, KBC Tower. At 18:37, KBC Tower. At 19:51, Eton Ridgeways. Motelo ne mano, obila Murangiri no nyiso doho ni namba no ne oseloro to pono ne otiyo to nodwaro mondo mie thuolo mar timo nonro. Kata kamano, apisa ma Safaricom oyango ni tarik 20 dwe mar auchiel 2024 nying Murangiri ema ne nitiere namba no kendo ne otiyo. Mano report manokelnwa kanyo ko jafombo marwa Lydia Okeyo. Kaudhi mbele eni jatend piny William Ruto okoni piny Kenya okokwamo kendo itaye e yo makare. Ruto omedo ni kaluwore kod okenge moseketi Kenya ni opara makare kendo ok nyal pim kod pinje manie kidienje mag pinje mayuto ni e pinya. Mana ka jafombo marwa Walter Nyambagalero, Ruto loso e ik mar wuon jatend kweth mathoth e od bura Kimani Ichung'wah. E kinde iko mar wuon jatend kweth mathoth e od bura Anthony Kimani Ichung'wah e gwenge mag Kambura e kar chung' od bura ma Kikuyu kaunti ma Kiambu. Ka ema jatend piny William Ruto oketa yanga ni kweth maketo sirikal tesre ni Kenya ok en piny mokwamo kendo ongunyore gi ume mitayo kod kweth tama e kaka piny Haiti, Somalia, South Sudan, Yemen to kod piny Syria. We must believe in this country. We must believe in ourselves. We must stop the negativity. We must not stop the naysayers and those who speak negatively about our country. Kenya is not a failed state. Kenya is a great nation. Jatend piny mane opoyo mosenindo mzee Isaac Ichung'wah bende okoni kalore kod mise makelo ji kanyakla mane mosenindo nyiso Kenya biro dong kanyakla e kaka yobero lwasi mar achiel mar oganda. I must say he is
an inspiration of what is possible. And I want to challenge us as the citizens of this nation. Kenya cannot continue to be a third world country. Nikamuuliza mlikuwa nasema nini? Akaniambia nimeambia Ruto asisikize kelele. Aendelee na kufanya ile kazi anafanya. We as Kenya, we should ask ourselves, to what extent are we following those basic principles? You know, Your Excellency, the last formation of opposition in this country is us. Mimi ni mtu opposition. Lakini siku hizi juu nimeona syllabus imekimbia haraka sana. And you know, we have major stakeholders in opposition. We have not even handed over properly. Ruto manodok ne igni adek mar tend Kenya kwanza kendo riedo kenge mag dongruok mopo noseloko ngima e Kenya. Look at what we have done with the economy in 3 years. Look at what we have done with agriculture in 3 years. Look at what we have done with housing in 3 years. Look at what we have done in universal healthcare in 3 years. I promise you, we can change this nation in our lifetime. The fathers of the land are teaching us to be honest and open and to live upright lives. Jatend piny okone Kenya dhi bedo kod keyo mobop kalore kod okenge mosego mag bugo sekta mar pith kod pur. Our motivation to transform agriculture, to subsidize production, to remove brokers and cartels in our coffee, tea, wheat, sugarcane industry. This year, by God's grace, we will harvest close to 75 million bags of maize. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Higni adek bang' atend William Ruto, chal mar arita osebedo nade e pachoka. Pek mage ma oseneno, midhiero mage ma piny Kenya podi kedo godo, to gin ber mage ma piny Kenya osegoyo. Jafambo marwa mar weche arita Cynthia Onyango miyo walera mar arita higni adek e tend William Ruto kaka jatend piny Kenya. Achiel kuom gigo ma jatend piny William Ruto nokawo kowuok kuom jatend piny machon Uhuru Kenyatta en pala makende mar ligangla mane nyiso ayanga ni kowuok e kindeni en ema ne odhi bedo jatend jolweny e piny Kenya, motelo ne jolweny mag pi, jolweny mag kor yamo, jolweny mag lowo motwo, obila mag kanga, obila mag okwach kich kachiel kod chenro duto mag arita moting'o nyaka mago mang'weyo maling'ling'. Nyaka sani kuom higni adek, midhiero osebedo ka gi kacha, ahinya to e yore mag timo nonro mag njore, makaluwore kod jalony Tom Nduku, owacho ni dwaro nitiere mondo jiw tiegruok mag obila matimo nonro. Sani nwang' ka gini station, to migi line ma ginyalo bedo kata dhano ang'wen ka gi investigate case. But pod ang'o miyo case walk wrong? And the nature of training and brain ma gin go. Gu society ma gidonjo ga, ai kaka giyudo tich. Problem ma Kenya is how we employ people. That's why nyocha wacho ni security ma Kenya sani ohingo kawo ji ni dhiga miwangi ni wanyi ni itiendi obam kata Kibaki nosoketho moko ni koro kukaw ng'ama bor so long as ni in ng'ama oromo iwinja. Koro sani crimes matimore e Kenya gi calls us back ni now kik waket police njidhiringi pap ng'ani ondiko application bo ata certificate mage bwang'eye nto okay recruitment mwadwa timo igani wadwaro jotimo nonro adi koro mane mo dictate kaka wadhi kawo police. Olero ni yore mag choko maling'ling' kod thiro timbe manyayo chochruok mag arita bende odok chien kendo wang' dede ma igeto ni onego konye yudo neno bende onge e alwora makare. Nyochi neno ka shooting moro timore yo Magadi to matatu maringi town ni fo mage goyo kata kogo bunde you will never know no bundu much mago indiscipline ma Ministry of Interior mosoweyo saneno kanyo gi blame no pikipiki to even private people have nigo pikipiki koro rogo ni enga iwinja CCTV okunyal onge gi marache pinyni ka keto a security sanction bunga maracho nwango ni gino romre go nono they will do it double. Piny Kenya bende osebedo kod midhiero mag arita kwe makagi kacha machal gi manone kinde mar ng'anyo mar rowere mag Gen Z. Midhiero ma jatend migawo mar arita wacho ni piny Kenya ok oikore neno e tielo machielo.
but we are going to be very, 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 very firm against the goons and gangs. And we have had this discussion to the elected leaders. We will not care whether that person supports government or opposition. We know the danger that goons that sometimes transition to guns poses in our country. Tend arita kwe oyango ni gin kod peke jiwo yore arita e gwenge mapacho ka, kalon rowere osebedo kariwore kendo buto ka giloso grube mag njore ma osebedo ka itiyogo e monjo ji, kwalo mwandu kod monjo kuonde ma jodak ojotie. I have told our police in all our Jukwala Usalama that this should be our daily responsibility, and the intelligence team should work together, share intelligence, so that you deal with these problems from the inception. You don't allow it to grow. Dinde manyayo puonj makoch bende osenenore ka thinyore pacho ka, moting'o machal gi manoweyo ganda buora kowito ngimagi e bungu mashaka hola, kaachiel kod masani obila nono e bungu ma kwa Binzaro e Kilifi. What is very sad is that the level of radicalization in this very incident, as even those who were rescued, cancelled, went back home, some were being followed by some of the network members of this criminal all the way to their homes. Some in Siaya, Viga, then returned back. There's a particular family which was returned from Siaya with 6 children to now Kwabinzaro area. And you know, it's very difficult to police everybody. Jopiny Kenya to nigi paro mane e chal mararita mapacho ka. Security sana Kisumu ka. Kawacho kata Oginga Odinga Street ka. No kwalwa mana gi bunde ka. Gokinyi. You can imagine ikwalo aol CBD kwele gi bunde gokinyi sa achiel gi 15. Atamalo 100. Bet sani odok piny gi nusne nikech ok en ahinya kaka ne nitie chon, lakini Kisumu ka to pod ok ober. Aneno ka interior CS Kipchumba Murkomen gi Dr. Raymond Omolo osetemo kabisa. Kwa mfano kiwuotho around town, obed estate, obed Maseno University, skunde manyido ka jogi volo patrol mar polise. Jogi polise are working tiresomely, gitiyo matek. Kata obedo ni piny Kenya osebedo kod midhiero, jolony kata kamano wacho ni Kenya osegoyo kenge mowinjore mag keto winjruok e kinde kod pinje maoko e yore jiwo arita e kedo kod jonjore matama, mahinyo chano njore mager mong'ere kaka terrorism, bero alwora mag choko maling'ling kokalo e rombe mag Jukwala Usalama kod medo ndiko bila ma igeno mondo konye rito jopiny kod mwandu maggi. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Nyakora mugajwangi report mar Cynthia Onyango emachopo gode giko mar weche manyien okinyi makawuono. Wakawa mana yueyo madindo gi sani, bang'e to nyawadwa Sharon Ong'ao bro bedo katai e nonro mar gazet. Orit masani warom kendo kangoromo kanyo sadek e twak e chenro mar mbako romo. Kik idhi mabor. Back to school is here. Citizen Duka has everything your child needs at unbeatable prices. Scientific calculator at only 1,275 shillings, down from 1,399 shillings. Transparent clipboard at 175 shillings, down from 290 shillings. Mathematical set at just 215 shillings, down from 300 shillings. And color pencils at only 105 shillings, down from 200 shillings. All delivered straight to your doorstep. Shop now on www.citizenduka.com or on the View Sasa app. Citizen Duka, the home of discounts. Citizen Duka, the home of discounts. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact at any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Uki-withdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya.
Icha gweno to ichao gwang'. Matiende ni, kapok ing'ado bura ewi wach moro amora, kuong inon ng'ama rach. Nobody worships quite like Africa. 'Cause all my life you have been faithful. Oh, yes, you have. I'm a real person. I go through real trials and tribulations like anybody else. I just happen to have a microphone in my hand, you know, at certain times. I've been married now for 41 years, only by the grace of God, because me and my husband submit to the word of God, you know. But have we had challenges? Yes, we've had challenges. Watch this exclusive CC Winans interview only on Citizen Digital. Download the Citizen Digital app or visit www.citizen.digital and find the Citizen Originals portal. Kenya's #1 app, Citizen Digital. Ane ka ng'ato ang'ato timo gimoro kae, to wach man ka omako ngimana nyaka ngima mar niti. Ok abi yie mondo arusni otimre. Abiro chungo arusni. Koro ber ka niti ng'eyo ni en nyako timo arus gi Sanju, to ka Jay man kanyono. Ajay ema orwako lep wuon arus. Monti kok wayudo Meshika, to biro chuno wani wagochne polise. Wewe mondo ji ong'e adiera mara. To ok abi yie mondo Meshika okale matek. Introducing Wigo, your trusted ride. The ride with the most reliable, verified, efficient and transparent drivers. With fabulous cashback incentives for passengers, each trip on Wigo feels like an upgrade. Download Wigo from Play Store or App Store or SMS Wigo to 20425 and ride with confidence. Wigo, let's go. Ringreni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora, en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi, e penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi, ka wakelo ni paro mag jomolony, to wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare, nikech askeche gi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae, to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratile mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich, saa 12 odhiambo, mana e Ramogi TV. Rudishiwa 100% transaction fee ukitransact na any pay bill across the country. Ukitransfer chapa from your bank to Airtel Money. Ukiwithdraw chapa from an Airtel Money agent. Buy Smarter Bundle today. Dial *544# or use My Airtel app. Na bado tuna grow. Asanteni wa Kenya. Ndakorom gojang dakika 39 skadho tok saa 12 mar okinyi machiegni nonro mar gazeti matayi nyinga Sharon Ong'ao. Kiny makawuono mana ka pile waneno Daily Nation kanyakla kod The Standard. To thor weche maneno komi pek opogore. Daily Nation okete kanyo gi dholiech campaign podium. Mano kaluwore kod kar jot mar jatend piny Kenya mano mar State House ma bende rombe mopogore osebedo katimore. Jatend piny no wuon owacho ni State House nyalo biye gi ng'ata opogore gi jogo eko ma bende dito e gwenge magwa. The Standard to okete kanyo ni war against Matiang'i. Dibed ni ikedo kod Matiang'i lweny
ahinya bang' ka noselando chung' mare mar dwaro rango kata mana dwaro laro kom mano mar tend piny Kenya. Inyalo paro dwe mar 5 mano mar higani. Matiang'i nowuok oko e lela ka bende mondo wacho ni hadap dhoge ndong' ne kom mano mar tend piny. Koro rombe mopogore opogore osebed kitimo nyaka Juja mar thiro dwaro mare. Okinyi ma kawuono kan kenda antiere gi jafwambo Hansel Oyango ma bende wabiro bedo kwaneno godo gazet. Hansel, amusi no yawre, ichio maber? Achio maber Sharon, Nyasaye orita ka. Gero ni be in kare. An kare. Koro wasebiro ka mondo kaka isewachono wang'i weche mag gazet ka. Weche ng'eny ka jopuonje mag mbalariany nyobogo ng'anyo juma mokalo kochakore kiny gisewacho ni gin e ndara. Wan ka gi weche mag kwa Binzaro pod nika. Weche mag puonj pod nika gi weche ywaruok ma junior secondary gi primary school. Koro nitie plan moro ma Kupet gi Nat osepropose ne sirikal kaka inyalo tagodo junior secondary manyalo miyo wane ka chik ibro lok kendo Kenya ka. Gi weche mang'eny kaka isewacho Matiang'i bende ni ka chal gi mantiere jomoko machano thiro dwaro mare mar bedo jatend piny. CCTV bende koro oseketo ka iwacho ni ne watiyo gi bilionde mang'eny but nek timore ang'enge timore ji goyo mudho koro ipenjo ni billions mane waketogo to koro nokonyowa gang'o nikech pod nonego bed ni gikonyowa e kedo gi njore to pod dhi mana nyime Kenya ka. Mana kamano to kaka jafwambo Hansel tendo ka gazet mane manyalo usore okinyi ma kawuono nikech ng'eni gazede giuso headline. Thor wach mane mineno ka nyalo usore kin Daily Nation gi mano mar The Standard. Aneno kaka koro Daily Nation okete campaign podium. Ing'eni kumiwa jatend piny tinde ma jo Kenya dwa winjo ni goye nade. Koro maneno ka bro somore. Wach Matiang'i to en siasa ma kawaida. Koro wacha gi Daily Nation. Nyaka Juja Daily Nation mamna ka kukete ni campaign podium. Wasebedo kwaneno ka rombe mopogore opogore osebedo katimore kar jot mano mar jatend piny Kenya. Ing'eni jatend piny Kenya mosekadho chakre wachak mana gi mosenindo mano Mwai Kibaki, wadhi Uhuru Kenyatta. Waseno ka kar jot mar jatend piny nidhi mana gi joma dito. Wacho ni dignitaries. Sani wacho ni State House. But ng'eni State House nango gidhuluo kata mana translation of State House. It should be a house that accommodates people. Yeah. Don't get it's a public place. Kata kama Juja nyak chakre chien tarik 7 mano madwe mar 8 mano mar higani State House osebedo koda rombe mopogore opogore. Iwacho ni miche thousands alufe mago Uganda osebedo ka dhi kar jot mano ma jatend piny Kenya. Nyalo mana yango negi Hansel. Rombe osebedo mang'eny. Rombe gi ok ochako sani. Kata mane jatend piny nokawo telo, jatend piny William Ruto nokawo telo. Ne waneno ka noketo romo magala moro kanyo ero ma norwako jokanisni, norwako josiasa, norwako joma wuok e levels. An kata gosiepena moko be mano ogwele romo ainano. Ini wone sedhi. An pok adhi, an pok ogwela, keno gwela tich adi. To dong nodwong rowere, dong in rawera, nameno kadhe koso you don't know people. Koro kowe rombe moko ma governors osedhi, nikech governors wang'eni nyicha osedhi kucho chom chika ne gimanyo weche mag dongruok kono ero. Ntiere jo Kenya koro wuon maonge lemo mopogore opogore sirikal be mosedhi kuro. Ne wan gi boda team mano dhi kuro. Wan gi Nairobi Youth nodhi kuro, Nyamira and Kisii nodhi kuro. Dwe mar 4 dwe mar 8 tarik 29 Jo-Meru ne ni kuro, Kuria West, Kuria East ne ni kuro, Turkana, Kisii kendo nodok kuro September. Tino ka chien tarik 15 dwe mar 8 Nyamira gi Kisii ne ntiere kono. Chien tarik 11 be jatend piny Kenya ochako romo kono gi jotelo mawuok e gwenge mag Kisii. Ang'eni maeri of course dongruok be nyaka wuog e iye nikech ywak mane jo Kenya ywago kinde mag ng'anyo ne ni kuonde mag monego bed ni gin public spaces obedo guarded ahinya ma koro ja Kenya ma kawaida ok nya chopi. Koro aparo ni magi jok ma advice jatend piny neno nyaka bed ni advice ni tem imule jopiny nikech mano ne en singo ni bro mulo ngima jopiny. Tahinya nyama chien tarik 12 nyaka Juja mano mar dwe ni jotelo mopogore opogore ma Murang'a kano dhi kar jot mar jatend piny nineno kaka Gashago bende nowuok tung' musuo ka bende wacho ni State House kanyo nitiere weche mag mibadhi wacho ni omenda tara gi gana ojachiw kanyo mano nolieko nyaka Juja. Anyalo paro kana timo sigana no mano chieng' tich beach
mano mar jumani. Ka bende wacho ni jogo noluongi ingeni nodhi kanyo chieng' tich abich nikech nane beni jopuonje mane beni nadhi chieng' tich abich to chorge nyaka chieng' ngeso. Nowacho ni nitiere omenda moja chiwne oganda kodhi kanyo. Nowacho ni kane gidhi kila ng'ato ne miya siling 10,000 mano kaluwore gi Gachagua. Kata mana jopuonje be wachore ka ni nomigi 10,000 koro ok en jomurang'a kende kata modhi kucho kidwa 10,000 to sign up for this meeting. Nikech kaluwore gi Gachagua romo ka romo wacho ni piny wacho tiyo koda 60 million 60. Gachagua wacho ni rombe mosekadho piny wacho sibido ka tiyo gi siling million 180. Wan wakia adiera ni kanye mano wawene auditor general gi lange mar mondo mbi adhi otim. Kata kamano rombe kamagi wasebedo kwa neno ka gitimore dongruoge mopogore nyaka bende losi mar jopuonje ni nero gi nero mabende nolosi. Kata kamano wach mantiere ka dibede ni rombe makama en kaluwore koda kisera mano mar ombulu motelo ni yiero mar higa mar 2027 mane ginero mabede jolony nene kamano. Ing'eni weche mag siasa ka loko gi dho ngere ni politics. Definition of politics and basically an distribution of resources. Mane basic definition of politics. Makoro strategy ma sirikal nigi strategy mare ma distribution ma resources. To kapo ni ber nyalo wuok e rombegi to onge shida nikech japiny at the end of the day japiny dwaro winjo ber madhi beyond 10,000 mimieno 10,000 mimieno to samoro dhi konye nikech nitiere expenses manotiyo godo mondo chop kanyo bende kata kamano nitiere ywak moko mawuok ma jopiny biro go kaka rowere dhi kata nikech gionge tich weche mag somo odhi malo yudo tich Kenya ka tek mibadhi bende ng'eny ma gik ma ageno ni tero rowere kacha jopuonje bero wuoke bang' ka ne gisedhi State House kucho wachgi mar okumba mar thieth mar Minet sani koro sirikal oloko o adopt structure mane gin godo gi Minet cha ma koro sirikal to enhance wachore no enhance ok ang'eyo ni en adier koso wabro winjo ka koro jopuonjo chako yudo ber ka jopuonj bende nosingne negi affordable houses ma bende koro nan mana gipenjo ni jofwambo bende dongwa karang'o mar mondo mi wan bende wayude pok ma bende koro piny wacho chiwo. Kata kamano kisomo ite mano mar 4 gi mano mar 5 Hansel malo kanyo neno kondik ni massive expenditure. Wacho ni japuonj ka japuonj manochopo kanyo wacho ni each of the 10,000 teachers who attended the Saturday meeting was to receive 10,000. Meaning in total dina bed no migi ana kata kana migi kata uyo kapo nona ni do migi jopuonj 10,000 manochopo ka jot ma jatend piny Kenya chieng' ngeso wacho ni siling million 100 no dhi mana kamano. Kata kamano haparo ni waranga na weche mamoko sani koro hangini romo mamoko pod biro bedo katimore nyaka sani ng'eni nitiere gwenge piny Kenya nitiere koda dhoudi mopogore kata mana dhod luo pok aneno ka jotendwa makaluo oseluongo kacha koso wane broad base aya wang'ere na piny Kenya koro gajuang' wach machielo mabende homi pek mabende biro bedo kwa ng'iye ite mano mar 6 lecturers kata mana jopuonje mago mag mbalariany bende giboko ng'anyo chakre odiochieng' makiny ka bende giseo piny owacho ni ok osebedo ka chulo gi omenda kaluwore koda winjruok margi mano mar CBA. Constantine Wasonga nowacho kanyo ni oyo wan koro chakre odiochieng' makiny wabiro bedo kwa ng'anyo nikech piny owacho wacho ni girimiti ma bende ne giyiere mar higa mar 2021-2025 pok ochopo e tim. Ma en ken mana kalure gi nitiere collective bargaining agreements ariyo kaka aluo sigana nitie mane onego bed ni chako 2017 nyaka 2021 mago higni 5 kendo nitie mane onego chak 2022 aparo nyaka 2021 nyaka 2025 koro nitiere areas mawuok e CBA mokwongo ma 2017 no kendo nitiere areas mawuok e CBA mar ariyo ni ma pok ochul. Koro total jopuonje ywak ni university dons jopuonje mag mbalariany ywak ni in total sirikal ogi bilion 11.5 ma pok ochul. Koro bilion 11.5 gi opogni kowuok e CBA ma 2021-2025 areas ma gibando sirikal mano nego bende sirikal chulo gi phase 2 and 2.7 billion then phase 3 mano nego bende timore dwe ni ma kata phase 2 pok otimre nen bilion 8.8. Koro magi bando sirikal ma koro maeri makiriwo to koro biro pesa di bilion 11.5. Koro gik magi ywak ne sirikal nikech wacho ni sirikal o kata mana mar jatend piny ni kata po sekalo ni gin gima giwinjo kende en weche mag ng'anyo ni nitiere gima iwacho ni nitiere
juang mose juangi ma oken juang mochako sani en juang mochwere mokrum koro magi gik magi yuago to nitiere duol moro kabe miluongo ni Interpublic Universities Council Consultative Forum ma bende nitie kaka nitiere winjruok moro kendo ne gin godo kando gi Salaries Remuneration Commission ma koro jopuonje mag mbalariany dwa ng'eyo details mag winjruok no ni nobedo nang'o gang'o mane giwinjore mondo oyangnegi gin bende nikech chaka gima gi suspect ni nyaka bed ni nitie kaka nowitgi e bwo bas koro mane ywak kendo ma gin go ni sama giwinjore gi sirikal nitiere riwruok machielo kendo bende dhi winjore gi sirikal mopogore kodgi koro mane ywak ma gin go kata kamano to jopuonje mag mbalariany ma Eldoret nyicha neno kosedok e tich koro akia ni gimbo onywandgi e ng'anyo ni koso gin separate mage gik makoro pok ang'eyo ni bro bedo nade. Donge ni mano kaluwore kapo nono ni ne jakanyo mano mar wasi ng'e ni gintiere koda riwruoge mopogore opogore mabedo ka serogo. Nitiere jogo ma nitiere union, nitiere jok ma onge union. Kata kamano chakre odiochieng' ma kiny lecturers ne forum Gajwang biro bedo ka ng'anyo. Bende ging'anyo kaluwore koda dwaro mar piny owacho mana kaka Hansel osilero ni mar koso chopo winjruok margi. Machaka ni chakre sani nyaka rom kanyo saa auchiel otieno piny owacho nyalo bedo ni dhi chulo gi siling bilion 11.6 ma bende gidwaro mar chungo ng'anyo. Mane penjo maduong'. Wawinjane ng'e nitiere kaka samoro bende ji luongore ga ji goga simu ok en mokwongo kinde moko ne gipango ng'anyo ka ma aparo ni kane ng'anyo no pok otimre sirikal noluongogi ema nomigi e deposit ma January no aparo mane gidok tich koro aparo ni koso chulo deposit ma July gi September emomiyo gidoke ndara to pod inyalo luongi kaka isewacho no odiochieng' pod tin koro ji nyalo loso kaka mato giywak ni ne gichiwo notice man ndalo 7 sirikal to osebedo kole ne gisechiwo notice makama giwacho ni notice mar ng'anyo ne gisechiwo kata kamano we barit kaka wane kaka okang' makamano dhi bede mane ni koro jopuonjre ema bende koro yudore kama tek nikech ka koro in e skul ok inyal dhi nyime gi sombi skul fee bende rechulo e kind mamoko wadhi ite mano mar 7 weche motenore kod ber ma bende jopuonj no yudo e romo margi kod jatend piny Kenya chieng' ngeso nyaka forum Gajwang achiel kuomgi en okumba ma bende koro nonyisgi ni dhi bedo upgraded gidhi bedo ka giyudo ber mopogore opogore okumba jopuonj osebedo ka tiyo kod okumba mano mar Minet Kenya jatend piny Kenya nowacho ni ok loknegi okumba gitiyo mana okumba gi mar Minet no en mana ni lokruoge mopogore opogore emibiro bed ka iketo negi mondo giwinj wega kaka jotije moko mago mag piny owacho. Kaka isewacho no jotije jopuonje 400,000 dhi winjo ber nikech nyicha giywak ni okumba ma sirikal ne dwa kelo negi no ne dhi hinyogi nikech okumba no ne dhi duoko number 1 nyithindo ma inyalo bedo covered ne dhi bedo reduced to 4 instead of 8 kata mana joodi bende nitie dhi bedo affected inpatient treatment mag inpatient gi outpatient bende ne dhi bedo affected makoro sani sirikal chaka gima koro osebero wechego jatend piny chaka gima koro jotend jopuonje mag nat gi kupet nitie kaka nyose sunde modino ne kanyo makoro nyose wacho ni benefits go chal ka gima koro dhi bedo reinstated to yang gi kaeri mopogore opogore kalure gi job group ma ng'ato nitiere review ni wacho ni kintiere job group ma between B5 between B5 gi D5 nitie kaka ibro spread benefits go inpatient cost bro bedo 1 million mano ma jo B5 outpatient bro bedo around 150 kanyo maximum 200,000 nitiere nyaka jogo mani piny ok en joma ni malo kende bende nitie kaka obedo grouped kaeri C1 nika wan gi C2 C3 C4 C5 ma nitiere nyaka last expenses monego bed ni imiyo ng'ato mabro range from gimoro 300,000 to magi jopuonje madirom 400,000 nyaka forum Gajwang ma bende ondik koda TSC ema bende biro bedo ka winjo wega makamano. Hansel aneno ka saa dhi mapiyo piyo wach machielo ma bende kik wil godo wach momenye e ite mano mar 2
mano kaluwore koda tho mano mar wakili Mbobu mabe nyakorom gajongo diche makawuono ibiro bed kitimo alama ne ringre mare mabe nanno ka jatend duond bura mar Wiper Stephen Kalonzo Musyoka biro bedo ka chope odiche makawuono nyakorom gajuang iwacho ni Mbobu chalo ibiro bed kitimo alam ne ringre mare e kanisa mong'ere kaka St John the Evangelist Church mantiere Lang'ata South bure Nairobi ka kanoromo kanyo saa 5 mano mar onyango kata kamano tho mano mar Mbobu osebedo ka kelo seyo mopogore opogore nyaka sani wang'eni nonro itimo koda jotim nonro kaluwore kod jogwek ma bende noloso godo noromo godo mogik iwacho ni ok gin achije en mana dwaro ng'eyo e kinde ma bende jotim nonro choko nonro magi. Aparo ni jogo matimo nonro bende temo loso nyingi ka nikech tiere jogo manyicho osemaki manyowe mana aparo ni it was a bit rushed nikech kapok imako ng'ato nyaka ibed gi evidence moromo ni ng'ani nyaka bed ni wachich goro ni nyalo bedo ni nitiere kaka notudore gi weche mag nek to chal ka gima ji adek manokuong mako go nowe gima achiel kuom ne en jirande mar ariyo ne en jasiasa moro e od bura ma KANU gi jal machielo kata kamano to wachore ni sani koro Siaya osekwa bank mare ni mondo migi financial information mare mago weche ni mag omenda mondo gine ni omenda ng'ani jalni dibede ni nitiere kaka omenda ni nyalo konyo e yango nek ni kaka nobedo. Nitiere kes moro ka mane nosewinjore gi riwruok moro ma kanisa mane nitiere mano nego chul kanisa no milion 97 mano oseyieno nego beno chulo makoro matiere nitiere kaka tudruok moko weche ne chal kima sani koro yangore ni ok ne ler ahinya kaka okil weche mag omenda ok nober ahinya nyewa neno kanyo ka nyiwacho ni nitie kata kes moro bende ne nitie kaka notudore godo ma bang'e noyie nochako chulo koro nitie cases gi emitemo lu mondo ne ni nobedo nang'o ma dibed ni magi ema koro nokelo nek mage. Tingini seyo ma bende pod ntiere en kaluwore kaka wang' dede ma Nairobi osebedo katiyo nikech nyaka sani ka jotim nonro pok oyango ni gin jomagi iwacho mana ni 2 men iwacho ni ji ariyo mana riembo motorcycle pikipiki ema nochiele koda magena koro yango ni to gin ji Nairobi ka mana kaka nokete the Gazette mar The Standard osebedo kitiyo kod omenda mathoth mano mar loso wang' dede to wang' dede ka gimoro osetimore mar mondo mi yud adiera mar wach bedo matek. Wang' dede moket ni ng'eni koro ng'eyo tek nikech kata mana kinde mag ng'anyo ne yudo picha ma wang' dede ni ne tek ma magi gik mano nego bed ni konyo e investigation ma nyaka ni nyaka court ne go dhoge piny eka ne wang' dede go ni nyalo gol kata mana nek mar Ojwang' ne waneno ka wang' dede norochi koro wang' dede ja Kenya penjore ni wang' dede ma ose cost taxpayer millions gi billions ere kaka sama koro nego bed ni en crucial moment monego bed notiye ni koro gimoro aina no ok nya yud picha midwaro. Hansel mapiyo pe ite mar 8 mano wan gi som kanye ite mano mar 2 wadonge matin dakika 3 mar mondo watiega nonro mar gazet. Ite mar 8 debate ni senators dwaro medre uteku wacho ni storm over plan to broaden senate power. Senators dwaro medre uteku nyako nga jwang tere bill kama paro moro ma bende jatend kweth mathoth e od bura mar Senate Aaron Cheriot kanyakla kod jatend kweth manok mano Stewart Madzayo biro godo kanyo mano mong'ere kaka the Constitutional of Kenya Amendment Bill 2025. Kaki sawacho no Senate temo mondo mire teko an gima pod adoke penjo en maduong' ni ne nitie gimomiyo distribution of power ne watimo Kenya ka ma oversight ne waweni senators nitiere level gitime oversight od bura ma parliament bentie kuma gitime oversight koro sama koro Senate okelo bill aina ni bill ni wacho nango number 1 gi propose constitutional amendment ma bro miyo ginyalo approve budget ma piny ka ginyalo vet officers mopogore miyiero Kenya ka to decisions moko ma National Assembly kata mana od bura ma malo timo bende ginyalo vet koro mane kuma koro ywaruok nitiere nikech chal kagima koro powers moko chal kagima koro od bura ma malo be koro dhi bedo gi prefect koro chal kagima koro Senate koro dhi bedo od bura maduong' moingo
National Assembly kaka sani koro sani ok en kamano but bill ni kodhi through to chaka gima koro Senate ema koro dhi bedo nigi pek moloyo National Assembly. Bill ni wacho ni speaker ma sani mondo bill ni mondo amendment mondo bill okete nyimo od bura nyaka speakers ariyo go be together kaka man to giwacho ni change no gidwa keto mondo speaker ma od bura ma Senate obed gi teko moloyo speaker ma od bura malo. Nitiere proposals moko be giketo kaeri makoro mane makoro arito winjo ni bro bedo nang'o nikech ok apar kama dhi bedo dhi bedo ranyisi maber ne parliament. Koro parliament bende nyaka beni nyalo dhi wuok oko mondo o defend standing nikech nitiere gik moko ma gine ma gitimo ma Senate kaka koro approvals mag budget gang'o parliament ema timoga sani koro Senate dwa ang'eni ywaruok osebede kind oteku ni kanye ng'ani gi oteku mar temo gimoro iwacho ni kind od bura maduong' ma pacho ka kanyakla kod od bura mano mar Senate. Sani pod en mana bill, pod en mana paro Nyakorunga Jwang' pok okadhe mar mondo mi olokre e chik. E ite mar 10 ikruok ne yiero madundo ma bende piny Kenya biro bedo katimo chieng' tarik 27 mar dwe mar 11 mar higani. Aya, e ite mar 10 okete kanyo ni how Gachagua was forced to abandon Mbeere North race. Ingene Mbeere ni iwacho ni siasa mag Mbeere North osebedo ka kelo tungni makoni kod kocha mar nyiso iwacho ni oteku ng'ani gi oteku koso Gachagua bende koro wuok oko e race makama ok odwar wich kuotana kia. Ingene juma mokalo noneno ka duond bura mar UDA nochungo Leonard Muriuki ema bende biro bedo karingo kod otiko mar UDA. Kata kamano DCP wang'eni DCP no bedo launch no yange chakruok mano mar higani. Ntere jal mano mong'ere kaka Duncan Mbui ma bende ne en MCA ma Evurore en mano chung' oko kowacho ni en bende ero koro DCP wacho ni no puodhe kaka jal ma bende biro bedo ka chung'e e yiero mano ma adundo. Nyaka sani Duncan wacho ni Mbui wacho ni osebedo kotiyo kod omenda moheo siling milion 10 mano mar mondo mi otim godo campaign. Sani koro Gachagua nowuok oko kwacho ni oyo DCP wano ko chung' ng'ato obro bedo kwa siro jal ma bende DP Democratic Party bro bedo ka chungo. To Hansel mana kanyalo mi malingling nyalo paro koro Geoffrey Ruku ma bende koro no yier jatend migawo. Ingene mano yiere Mbeere North no chung' koda duond bura mar DP. Duond bura mar DP ni bende mar Attorney General machon Justin Muturi. Kaka isewacho no jalup jatend piny machon ma Rigathi Gachagua nigi party ne sani ma DCP makoro negi embe labdho gi ndong ne different positions mopogore kombe mopogore opogore mosebedo kani nono kaeri. Kata kamano to wachore ni ywaruok osebedo sana gwenge mag Mount Kenya kochacha ywaruok osebedo ma dipok ni dino obaro Mount Kenya mane gima iwacho ni Gachagua chako gima ne temo geng'o nikech chako gima dine ben ni Gachagua oketo candidate ne dine mano force Mount Kenya mondo koro jomoko yier ong'e ni karo kwan together ka chal ka gima koro jatend piny machon ni tika ka en be odwa temo bedo odwa force weche ne ma kingpin kaeri. To kagisewacho no Mbeere North ne en kom mane DP mane nigo koro jo DP bende wacho nang'o ni kom no legitimately onego bed margi. Manta pogora gi paro no nikech kom Kenya ka ok en ma party achiel. Sami lero to ng'ato ka ng'ato oyiene lero. Koro kin gi party ni tidwa chungo ng'ati. Kom mani nono ok en mar party minya wacho ni kom no legitimate onego bed mar kata mar KANU kata mar Azimio kata mar NARC Kenya but jo piny ema yiero but jalup jatend piny machon chalo gima oseluor ni ntie kaka DP nigi peke gwenge go ma mana dhi nye kaka jasiasa. Kosa samoro nyalo bedo ni ne giwinjore nikech ngene jalup jatend piny machon mano Rigathi Gachagua en gi Justin Muturi nitiere kaka winjruok moro nitiere kindegi bende DP kana jatend migawo machon na nitiere kana jaod bura machon mano ma Mbeere North na nitiere koma kamano to no yiere gi DP aparo samoro ne giwinjore winja kaeri wacho ni ne gitimo kura moro e kindgi to chal ka gima nitiere kaka DP na nigi pek ok ne
en winjruok moro mani biwa losi. Tiwacho ni lume ma inyore nikech koro mbui noseketo nyaka igeni noseketo nyaka posters. Noketo nyaka billboard. Tiwacho nosetiyo gi siling milion 10 nyaka gi sani. Tero koro nyise ni oyo wan koro DCP kwa chung ng'ato. Ansel adwaro mar mondo mi watiek koda gazet mar The Standard. Nyakoromgo juang gazet mar The Standard thoro wach magimiyo pek gin kotenre kod weche mago mag siasa. Ahinya weche mag siasa matimore e county mano ma Kisii. Nitiere rombe mopogore opogore mosebed kitimo e county ma Kisii, county ma Nyamira, moko kuom gi bende timo e county ma Nairobi ka. To rombe ma kamago bende koro liekore ni gin mago mag kedo kod Matiang'i. Ahinya e kinde ma bende nosacho nochung' koma mano mar jatend piny. Nochiwo chung'ne e dwe mar abich, wacho ni kin thuolo mar dweche 4 mosekalo. Standard nokot kite ni war against Matiang'i. Matiang'i to oseyangre osewuok oko kawacho ni en odwa bedo jatend piny. Kisii kochacha jatend piny masani William Ruto noyudo kura atamalo 33 mano 33% mag kura mawuok e gweng' ma Kisii, mano mane jatend piny Kenya noyudo. Masani koro nitiere broad based government ma ODM oriwre gi UDA, koro chal ka gima koro gweng' ne dwa wene broad base, ok dwani Matiang'i kata mana ng'ata mora mora onego bi olar kura kowuok kuro, to kata kuro kende Kenya mangima nikech Matiang'i to dwa bedo president. Koro jogo mawuok e gweng' ma Kisii nosebedo warned ni nitiere certain measures ma nyalo bedo taken ka gi declare support gi ne Matiang'i. Wacho ni kantiere kana financially or in kind, nitie kaka pesni moko ok gibe yudo, nitie kaka weche moko mag team in kind bok gibe yudo. Nyawa neno kacha ka gwenge ma Kisii nyose yang nitiere nderni midhe ger, nitie project ma sirikal ma malo dwa timo kuro ero. Koro chaka gima koro mago gin gik mitemo tim mondo to kar jot ma jatend piny Kenya chakre dwe mar 8 nyaka sani nitiere dwe mar 9. Neno ka jotelo mawuok e kaunti ma Kisii osedhi kanyo rombe nyadiriyo. Mana dier. Mana kwa chiko Hansel e kin mamoko nikech bende koro iseyo jalup jatend piny Mano Kindiki kanyakla kod Faruk Kibet ma bende wacho ni they have been actively involved in various events in Kisii and Nyamira. Kwa chiko igwache mogik. To koro ngeni mato siasa nyaki or lieutenants magi. Ng'ato nigi foot soldiers magi manyako or ngeni jatend piny bok nyal bedo kumora mora. To samoro jo ODM be temo ng'iyo ni ok wadwa bedo forefront ahinya wach mag campaign ne Ruto nikech sa pok ochopo. Koro wadwa gigni ariyo. Koro nyako chak chon oro Kindiki oro Kibet gi joma moko. Koro ma en strategy ma nyaki tem ineni kurago idhi manyo kochak idhi manyo nikech percentage ni nen 33%. Jatend piny Kenya ne aparo ni nigi chir ni onyatiri kata mana above 50%. Ma bende kata kwano ma kamago nyalo medore nikech ndikruok mar ombulu don wacho ni chako kanyo chieng' tarik 29 mano mar dweni. Kata kamanya Koramga Juanga bende The Standard wach machielo ma bende gimiyo pek otenre kod arita bura Nairobi ma bende wachore ni CCTV wang' dede mantiere piny ni mago ma Nairobi kosebedo katiyo makare ahinya kaluwore koda milionde wacho ni doti kod omenda mathoth mago mag loso CCTV maka magi chakre higa mar 2012 nyaka higa mar 2015. Sadi ka gimoro timore CBD onge kata mana neno makare ma bende jotim nonro nyalo kawo yo makare ahinya te kinde ma bende sani maundu bende medore buore Nairobi kae. Kwa kamano Hansel agoni rekomana inya ko bedo kod nonro mar gazet bang' ma tidhi mako duondwa koro. Apa ni joneno magwa kiani itimo sound ka donge. Kwa kamano Koramga Juanga dakika en 8 tok saa achiel mano mar okinyi gi kanyo makelo we giko mano mar nonro mar gazet. Gazet momori e kin Standard gi Daily Nation e dhi nyiewo joma niyo akani ratimo nade odirane. Koramga Juanga orito masani wara ada e chal mar fwambo saa 3 mar okinyi nyinga Sharon Onga.
Craving an unforgettable African adventure? With View Travel, discover the magic of Africa. Explore Cape Town's beaches, trek Uganda's lush rainforests, marvel at Rwanda's beauty, explore Tanzania's wildlife, unwind in Zanzibar's paradise, cruise Egypt's timeless Nile, or dive into Morocco's vibrant culture. Perfect for leisure, business, school trips, or romance. We craft journeys as unique as you. Tembea Africa na View Travel. Visit viewtravel.com or call and WhatsApp 0703-254-254. View Travel. Dream, explore, discover. Be isepenjori e sigendni mayudore kuonde ma waluongo ni pachowa. Kapuonjani nobiro nikech gwenyruok e kind owete. Riwri kodwa mondo wanon sigendni mabeyo mag kuonde ma wadakie. Nitie ninyuo kongo kacha niluongo ni kilap joko wili Kochakore bombe madongo nyaka e gwenge ma iye. Otusenge en pinjo imbo mar oganda kiluonwa senge. Ng'e gigo mamiyo oganda ka oganda bedo mopogore. Nueng'o ma wan godo ka en mar kunyo goldi. Urudi en kama ji duoge ji ok lal. Ng'e weche mane osekalo. Chon chande lweny nitie kor gweng'. Rwako sigendni mag kuonde ma wadakie. Kiwacho ni kibedo piny e kom kineno ng'ama lwete fuare kama mano nyiso ni jakano mulo ka pigo sechope bwo mesa. Ng'e gwengewa chieng' tich ariyo saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Saa zingine mambo kupata bila plan. Gas ndio imeisha, landlord akuache upumue, mtoto ni mgonjwa na bado ni mid-month. Usijibox kwa noma. Piga *531# and sort your emergencies with my Mobi Civil Servant Loan, iwe usiku au mchana. Kama wewe ni civil servant, sasa uko sorted. Dial *531# and get up to 20,000 shillings and pay from your next payslip. No paperwork, no guarantors, no drama. Ni wewe tu na simu yako. Register now and see your limit in seconds. Built for Kenyan civil servants. My Mobi, iko sorted. Chako chon loyo dhi kajuoga. Ma tiende ni bedo gi ikruok momondo, geng'o masiche kod midhiero mang'eny mabiro e ngima dhano. Chiemo ka chiemo nigi sigana mare. Moro ka moro kuom kit chiemo miyiero kelo nigi moro manyien. Ojuri to koro kine matagi ma eno kelo ladha. Chiemo okelo appetite. Kata bed ni en chiemo mamit, manigi suya mamit, kata manigi iro, waduto wawinjo kitgi. Omit. Kochakore chuny pacho nyaka e Kenya mangima, wakelonu kit chiemo mopogore opogore, sigendni ma ok ong'ere koda timbe machon. Aleya en ringo mawanyeo walire to wakete gi chumbi. Kokalo kuom chiemo ka chiemo, biuru e wuodh ng'eyo kit chiemo, kit timbe kod tudruok. Tedo gi chiemo kod jailieta, tich adek ka tich adek, sari okinyi, mana e Ramogi TV. Chal mar pinywa en gima ichiko e mbaka ma wabedo godo kanyachiel. Okoripo bed ni warito Trevor nyaka issue obedie. Nikech leadership is not just felt in a crisis. Chakre wach yuto nyaka somo, wach telo nyaka ngima mapile. Jopiny dwaro ni ong'e strategy kaka ng'ani dok dala. Owe ponde toka gwam. Penjo madongo dwaro duoko makare. Wachiwo duol maduong' ahinya. Jotelo, jotim nonro kod jogo matemo kelo lokruok. Kitwa mokwongo number 1 en ng'iyo kaka warito kendo wakonyo jopiny. Omiyo ka joka dhi marach to nyaka koro wanyisgi. Dwarore ni wang'e, wapenjre penjo kendo wayud duoko. Riwri kod Trevor Ombija, tich adek, saa 3 otieno, mana e Ramogi TV. Ringre ni wuoyo, to be ichiko iti, en aonda, rem mora mora,
en ranyisi ni ringreni wuoyo kodi. E penj laktar, walero weche ma ringreni temo nyisi ka wakelo ni paro mag jomolony. To wacho ni mondo mibed gi rageng' maber nyaka bed ni chiemo makare nikech askechegi iloso kuom chiemo makare michamo. Paro manyalo reso ngimani. Kochopo kar food allergy kae to kinga ma del ma ng'ato chako gore gi chiemo mochamo. Kod weche mag thieth mayudore achiel kachiel kuom joma olony. Nyalo bedo ni ng'ato nigi ratil man malo. Koro konyono to choke cartilage ka toyore konyono nikech ratil mare man malo. Mano nyalo miyo bende ng'ato nyalo yudo arthritis no. E penj laktar gi Ruth Otieno, wuok tich nyaka tich abich saa 12 odhiambo mana e Ramogi TV. Nyikwa Ramogi, bedi her mar loko puothi obed ohala madhi maber kendo med yuto mari. Ober nikech en crop manyalo miyo ipidh kata gwen, pidh dhok yo mayot. Wakelo ni chenro mar pur gi ohala. Chakre ikolo nyaka geng'o kute machamo pithwa. Pur mar nyanya nyaka ing'e tuoche mag nyanya mokwongo. Mar ariyo nyaka ing'e yedhe migoyo nyanya. Puonjri yore mabeyo kendo manyasani mondo imed keyo mari. Mondo yud yuto maber en ni niang' nyaka ido maber miol ne pi timne irrigation. Kaka chiro medo lokre, wanyisi gigo mausre kendo nigi nengo kaka kinde loko. Koro rabonda nuka pure kota eka nika pure maber balose tayute molo kana yudo oduma e puodho mar kota eka. Tudri koda an Alori nyaka Black tich adek saa 1:45 to mana e Ramogi TV. Nyakura moge juang oyawre kino machiegni kiny makawuono chenro mar piny chakore sani mar twak mano ka wantiere kodi kachiel osewinjo kanyo weche manyien matimore bende gazet adhi bedo kaka tai ka warango chal mar piny Kenya, chal mar siasa, chal mag weche mago mag thieth kod ngima mag oganda e kor counties mopogore opogore. Adhi bedo kata nyinga Cleophas Oloch jagisomo kanya kwar mokeo nyaka sango to adhi bedo ka kod welo adek ariyo sechopo studio karaka mar mondo mi warang ne piny Kenya to ringo yo machal nada migi thuolo mar mondo migi moso okinyi makawuono antiere ka kod Sheila Olang jalony e weche mag siasa kod mago mag dongruok mag uchumi okinyi makawuono kod SP makawuono yawre Sheila kemachielo. Yawre ahinya. Chiwo makare. Chiwo makare. Kabisa. Erokamano. Kamachielo nyakora mojongo antiere ka kod Oscar Omondi ma jalony e weche mag siasa kendo japuonj mbalariany ma Nairobi antie kode ka okinyi makawuono mar mondo mi watwa kode achiel kachiel ka warango chal mar piny Kenya. Oscar oyawre kendo machiegni. Oyawre ahinya Cleophas tamoso jowinjowa kama gintiere erokamano. Josiaya uchiwo nade? Siaya uchiwo gi weche mang'eny. Weche ma Siaya seche moko gin weche ma wang'o ich but wan Josiaya. Yeah, we're not giving up. Ok wabi dok chien e weche ma Siaya nikech kama ochope wach mar mostly wach mar health. Ing'e ni wach mar thieth chandowa sana nikech en devolved. Ing'e ni kata Siaya sani nyocha igero hospital moro center moro ma igero manene kane wadhi State House ne wakwa president ni mondo otiek loso hospital no bane oketo 400 million. But kata gero hospital ok en tich mar national government. National government tije e health gin gik moko ariyo to. En policy framework kod gimiluongo ni management mag level 6 hospitals. Level 6 hospital man go Kenya ka gin 4 kende. Achiel en Kenyatta Hospital, mar ariyo en Moi Referral Eldoret, mar adek en KU Hospital gi Jaramogi monjo yie Russia kur. Yes. That is the fourth national level 6. Gin kendgi 4 makwanogo mag subtende mag national government. Otherwise guma national government timo e wach mar thieth gi wach mar health en una policy. Adani mag paro ni kanyo mar aduogo mondo mi warangego e yo makare. Mokwongo wingi mano wach kanyo koda apisa manowuok e county ma Siaya mokelo ng'anyo mag jogo miluongo ni jotije manyawawa. Nyakora mujang do bed chir machal nade
kose wach ni in jatich manyawawa tiwuok oko e lela to kamera maki kineno ng'ama iluongo ni nyawawa be nyawawa kirange ok en gima onego bed ni neno ma koro gin jotije manyawawa miwacho ni nitie kaunti ma Siaya kendo koro wuok oko kendo nitiere ng'anyo. Wawinjo ni gima nokelo wach ni mondi en ang'o manilieko? Wawinjo ni gima Nyagudi nowacho juma mokalo. Yier gi jok mamoko koro ne wayudo weche moko mane liekore ni nitiere jomoko mane tiyo e migepe mag thieth to ni ne pok ochulgi osara kuom dweche mang'eny, to ne wakawo thuolo mar timo nonro ni to jogi dibed jomage, kendo ne waketo duol moro piny mong'iyo karatese jogi, oboke mana jogi wacho ni gitiyogo, ma giko nwayudo ni ji nochopo joma romo 502 nokelo obokegi. Kane wang'iyo obokego maber kalure gi chenro mag tije ka, nodo ka gin oboke gogo ma ok ne gibeyo, ne gin bandia. Koro kane wayudo ka gin bandia to nwafwenyo ni nitiere Wanya koro mo jo mano kirango weche mantiere ka. Mokwongo gin obok mabandia, moko bende gin kanyo ma osetim nonro, oseyangi ni moko ponono gin mago jotije manyawawa koso oyo. Mokwongo nyakoro mo jo ntiere weche mapon ntiere iye kae wamedo luwo achiel kachiel ni jogi ka gin nyawawa mana kwa wacho ni en ng'ano maponono der mar pondo kata chala yamo kata onge ng'ama de dwar mar mondo mi ong'eye. Steve Biko loso sigana ni mai koro gine jotije miwacho ni manyawawa mang'anyo. Nyakoro mjwang dipo neno nyawawa e tielo mokwongo e Ramogi TV ka ntiere kar kae gi wang'i jotije manyawawa. Wawinjo ne sigana Steve Biko. Chieng' tich abich juma mokalo, Ten County ma Siaya kokalo kuom migawo mandiko jotije e tich nochungo jochiw thieth mane tiyo rang'iny mopogore e ute thieth mopogore e kaunti no kitudogi ni gin jotije manyawawa. Odiochieng' ma kawuono jochiw thieth go nochungo chenro mapile mag ohala e bomano ka gidwaro ratichgi kokalo kuom ng'anyo manochopo nyaka e od bura ma Siaya kod apisi mar gavana James Orengo, kama ne gichwalo ng'ul margi ka gikwedo tend kaunti no kuom buogogi bang' chungo rak margi mar tich ka koro gidwaro duoko ewi mibadhi malichno. Justice and accountability for the 382 unjustly branded ghost workers in Siaya County. E kinde no ne gikwedo weche manyocha wachi kod apisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya, Wilfred Nyagudi, mane owacho ni jochiw thieth go noyudo tijegi e yo mabandia kata doko ni gisetiyo kuom dweche 9 maonge kata osara. Kalure kod Emilia Nyango, onge jachiw thieth moro amora mosedadhoge gi apisas mag okwach kich e wi mibadhi mar yudo tich e yo ma chik ok opuodho ka koro kwayo tend obila mondo tim nonro e wi kaka ne giyudo tich kokalo kuom tend kaunti ma Siaya. CEO of the Siaya County Public Service Board over the media claimed that the Criminal Investigations Department, also known as CID, assisted in verifying fake appointment letters and forged signatures. This statement is not only false, but a deliberate attempt to criminalize and intimidate us. Here is the truth. Number 1, no CID investigation exists. To date, not a single health worker has been contacted by the CID to record a statement. No one has been arrested or charged in court over this alleged forgery. Ewi mano, negi kwayo gavana ma Siaya James Orengo mondo kwagi ng'uono ni mar nyingegi oselandre marach kalure kod kaka pisa mochung' ne board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya nolieko ni negi yudo rak margi ka koro giramo ni gidwaro osara mar dweche 8. Public apology from a governor of Siaya for the humiliation and defamation suffered by 382 healthcare workers. 2, immediate payment of 8 months salary arrears
owed to each of the 382 workers. Number 3, unconditional restatement of all 382 workers, not to settle a few or other original opposition. MCA Siaya Township obiro tare mano riwre kodgi to nyiso gino mare ni tend od bura ma Siaya biro luwo mibadhi mokwako kaka nondik jochiw thiethgo e tich mar neno ni giyudo ratichgi. Meleta petition, kesho nimeongea na speaker Said, nilikuwa nakuja hapa nikaambia speaker petition imekuja tayari. Sasa kesho saa 8 tuko kwa bunge la Siaya na maneno yetu ambayo tutajalia kesho ni maneno yenyu. Agenda yetu sasa kama watu wa Siaya, hii wiki yote ambayo tunaenda kuwa assembly ni maneno ya watoto wetu. In any case assembly taamua, mkuwa invited, msiogope. Mkuje tu hapa, museme ukweli. Mage biro kinde ma board mandiko jotije tich e kaunti ma Siaya to ramo ni mana jochiw thieth 220 ei 502 ema nondike yo makare. Steve Biko, Ramogi TV, Siaya. Nyakura Mugijwang, mane sigana mokakino kanyo kod Steve Biko, antiere ka kod welo ariyo manyasai bende oloso odiochieng' ma kawuono mondo bed ni wuok e kaunti ma Siaya. Achiel kuom gi osedonjo kendo, miyo thuolo mar mondo ime moso to en bende ochak notwak ma bende wantiere godo kar kae wan ka kod Rachel Molo ma bende en jasiasa. Rachel oyawre kendo machiegni. Oyawre Cleophas, amoso joneno waduto ni good morning, ruoth opaki kuonde duto munenowa. Amor ni Nyasaye oyawonwa piny gi mbekni madala. Erokamano. Gima timore e kaunti ma Siaya, ang'eni en kaunti miwuoke to ka koro iwacho sirkal joma loso lo sirkal ma kaunti wacho ni nitie jochiw thieth maromo 380 maginyawawa kata ghost workers. Wacho jogo osebedo ka tiyo yo machal nade. Mokwongo ote ni yudo yo machal nade kae to bang'e yudo ka jotije miwacho ni nyawawa ni e ndara kendo ng'anyo ka giwacho ni oyo 100% legit. Eng'eyo stories mag ghost workers Kenya kae dwa ng'eny ahinya. To kineno maler tiyudo ni jogi nitie ng'ama ondiko. Jogi ok owuok awuoka kata in ok diwuog awuoga e odi ni wadhi a report kama kamana chako tich. Omiyo nitiere ng'ama ok nyis ji adiera, either the ghost workers or the Siaya Public Service Board. Nekech kinyalo bet gi ji 382 mawuok e ute gi okinyi kokinyi madhi attend to people, miyogi services, especially services mag health, mag ngima ji. Mokwongo gi risk ngima mag jo Siaya moloyo gimoro amora. Nikech ka ji 382 ne thiedho ji kawuono to githietho marach, matiende joma githiedho go te nyalo kata hinyre, orwa nyalo kata wito ngimagi. Omiyo en gima ok onego bed ni wakawo lightly ni ng'ato chung' to wacho ni wanono ni ji 382 gin jotich ma iwacho ni nyawawa. Yeah. Matine ni gin joma gikia kuma giaye, gikia kuma gidhiye to gibiro gabira kanyo to be gineno gi okinyi ka gokinyi. Omiyo that speaks to the HR policy instrument ma jo Siaya. Ni gin kara gindiko ji nang'o to koro kama health sector ma gine gi ji 382 to we have different sectors within Siaya County. To wanyalo bet kwa ng'iyo sectors go duto kara wan gi jotije manyowawa di within Siaya County kata mosebedo ni chulo gi taxpayers money to gin joma legit, ok ni gin joma not professional, to gin joma ok onego bed ni ichulo gi pesa rahia. Omiyo achiel en ni the governor ma Siaya nyaka wuogi monyis ji adiera e gima timre Siaya. Siaya waseneno ka kuonde chien kucho iluongo e gik moko yore mok be ahinya. To my investigation magitimo kendgi do wuok auditor general to then a different story altogether. To ma gitimo nonro ni kendgi as gichiwo to giwacho ka gima gidwa berreno ganda nang'o motimre ni wayudo ni wan gi jomoko matiya moko ndik kodwa to gibiro tich. Koro jogi wuok gidwaro pesnigi, wan bende wadwaro ratiro marwa ni jogi eki to karanga mano kelogi ang'o momiyo ne gindikgi to ne gichako tich nadi momiyo bed gi desk nikech obiro to nitie kamo ripote maonge ng'ama wacho adiera ni to ng'ama biro go ofisa ni pile ka pile tibiro ga omang'o. Erokamano ahinya. Oscar, achiel kodi karka achiel kuom gigo ma jochiw thieth gi miwacho ni ginyawawa wacho koro sani wache
ni gidwaro kata public apology kawuok kuom peace governor ne mar gino manowach ni gin ok ondik gi tich e yono makare. Public apology is too casual. Gimotimre ni en gima serious. Ing'en Siaya kama ae sani wan kod the highest malaria rate, tuberculosis kod HIV. Makata kapo ni gero subtande seche makata nangisi ka the last time it was even wrong ni serikal mar Uhuru Kenyatta no prefer golo level 6 KU kapoko paro kama wan gi serious problem mag health. Samo we kudin nuclear fast kiwe kata koro gik matimre machal matimre gi. USAID kidhi kama ne USAID nitiere Nairobi kae ose lorgate. That means ni oonge completely. To USAID must be ka support wa donor funding must be ka support tuberculosis, immunization, mag nyithindo, obed emergency kits mag childbirth seche mama nyuol. Koro wadhi bedo gi gik miluongo ni serious child mortality rate, mon manyuol mang'eny madhi tho kech USAID onge. HIV mondo thiedh ng'at achiel omuony yath mar HIV en siling 54,000 per month. One patient. Seche ma USAID mose bedo ka chulo nwa giche chande onge. That means ni serikal nyaka bed ni take over kama USAID owe chande. Koro county government ingen health and devolve. County governments must be able to prepare mondo gi take over kama USAID kod donor funding mancha ikonyo chande ncha tiye. Tuberculosis mondo thiedh ng'at achiel per month and almost more than 20,000 shillings. Ng'at achiel per month. Mago sebedo ka donor funding ema koro konyowa. Sama koro wan kod chaos health department Siaya ka koro wan goni. Ngamiluongo ni Nyagudi no is a stranger. Ing'en ng'ano bok tikata Siaya. He's just a stranger. Nango ten gapis mochung. Nyagudi has been acting as the CEO of my public service for 3 years. It's illegal. You only act for 6 months. It's illegal. Siaya ing'en kata cabinet. We don't have a deputy governor. Ongega deputy governor Siaya. Waonge cabinet Siaya. Cabinet minno matio Siano. Term contract no rumu dwe maraboro. So there's strangers in the county. Gini strangers makata this month okonde go bed ni CECs masiacha mamsara. It is illegal. Nikech contract gino se rumu dwe maraboro. Koro we are chaos. I think ni naparo ni Governor Orengo dhi fail. But Governor Orengo fail spectacularly. And fail everything is a mess. Ogeka mora he's done ogeki motimo. Yeah, because health onego bed gik mokarie ba serikal onego bed ng'iyo kabisa. Watch my education. Ine no go workers ni. Next week kabiro ng'isi ni the number of ECD health gine education kende ma county government imene ECD kende. 600 workers, 300 of them maneno ndek Siaya kanyo. 300 okcham sana, poko cham sana for 1 year. Nikech ondeki gi omengi gimiluongo na appointment letter, deployment letter, magi chiwe barabara. It is just given. Iuse siling 500, 300, deployment letter, iuso gimiluongo na appointment letter, but oketigi IFMI system. That's what they don't do. Emagitimo ni jogi. Koro system chande jogi okcham ga msara. To kon kende Department of Health. Even people mantiere jopuonj ma puonjo ECD Siaya, almost 300 of them begin gushi bilani. So anybody matimo management, it is very simple. Any kapo ni indiko ng'ato, to dongi kete payroll, kata bed na jatich mondike ot. Donge kapo no chopo end month, tioro ne pesa to chamo msara. How can a governor mavie tiyo ndiki jimi auchiel to keti gi system mondo gicham sara for 10 months? Oscar, giparo giduto ikonyo governor e yo machalare kata telo county ma Siaya. Gin paro maleundi usengeni jogi tentiere karka. Ntie kata okang' moro mar chik mose kaw mapiyo ka wadhi machielo. Onge ing'e gima timore kapok ni idwa kony. Ichake kamoro ni kapo na konyi koro Cleophas ni ing'isa no Oscar an gi ora dwa gero tapenjo do Cleophas in gang'o ting'isa nan kod mtafari tang'isi ni kara wadwar pesa moro mondo anyiewni kata mabati. There's something, but kakoro ing'isa ni in kata lo ionge kata mna mtafari idwa raot watch ma Siaya and there's nothing.
idwa chako konyogi kanye ka isi chande onge wach mar diko ka onge deputy governor onge cabinet koro kaka koro renewing gine mag cabinet go nego bedi ka poni contract mag no rumo dwe mar 8 you understand the governor should have either renewed their contracts to bedi ki renew their contract nyaka gidog for revetting nyaka gidog assembly mondo gibed vetted kata mana I think the CS county secretary Siaya there is an active position. Everybody is acting, yani I don't know what. Chani say outing actors man. She like ya kamano imati more Migori. Kara kamano Migori ang mamulu bang. Kamera ke kar kachel. Gimati more Siani. Yes. Dikete pi machalade. Entelo kosore martelo kosogin achude modonjo. Nikech masani wachi no ken mibadhi. Main kuo. Joy kose bedo ka yudo Sara. Gi yude yo machalade. Main kuo. Aparo ni mako ka wakuongo neno nyawawa madhiganyo. Oko elaro godiochieng. Achako ni kaparo ni to ere definition kata nyawawa jatich ma nyawawa en ang'o nikech samoro definition kanye machandowa. Nyawawa en ng'at ma iwacho ni otiyo kumoro nyinge kende mondiki kar tich kata pok nonyono be pok nodhiye. Kata nyawawa en ng'at ma noseriembga e tich to nyinge pod owe payroll koro osara biro to tok oti. But gima duong' kabisa iluongo ng'ato ni jatich manyawawa en ni en ng'at ma ok dhi kar tijeno. En ichule achula to en odak ga e ote nuonge. To gima neno Siaya ni aneno ka jogi ng'anyo kendo giwacho ni gisebedo ka gidhi kar tich kuma gitiye. Ok onego luonge ni nyawawa festival kata ghost workers. Wachak gi kanyo. Onego gichak giwacho ni nitie illegality kata nitie kar chik mokethi emomiyo jogi nitie ka. To kade gidwaro good faith kata kade gidwaro ni mondo oganda wa owinjane ni county side mar county gima notimore nonego gichak gipenjo jok ma giyudo no kata kapok gidhi giriembogi ni barua ni to nigolo kanye nikech jogi ni osiptende gine kar thieth gitimo functions ma gin very critical mar county. En adieri gima Oscar wacho nang'iyo kawuono gokinyi Siaya en achiel kuom counties mane yudo kony kabisa koa kuom USAID kata kony mano America masani onge. Kakoro kichaki neno kendo ni joma tiyo kacha iluongo ni gin ghost workers. Then gima chanda en ni mine kawuono mochiew kata gimuoch Siaya County ng'ama dhi konyogi. Joma dwaro blood work, jo public health. Nikech joma ni neno ka ng'anyo kacha ka. An abuoka neno ni ng'ama iluongo ni jatich ma nyawawa wuok kendo chungo kendo miyo press conference. Mano ok en nyawawa. Mano ma wang'e tek. Mano ok nyawawa. Kinge gima nyawawa en nyawawa ok nyal chiwo gokinyi. Sa uchiel sama chieng' ni oko ni ong'anyo mano ok nyawawa. Nyawawa en ng'at monego bed ni opondo nikech osebedo kimiye osara to en pok odhi kar tich monego bed ni otiye. Koro de ber ni sama gigolo ji 380 gi be gigole joma nomiyo gi barupnigi nikech nyaka ne bed ni nitie kater kata nitie ng'at moro manobedo ni miyo gi e county ka nikech dweche te ma gisebedo ka gitiyo gi dak ne riembgi osiptende kuonde mane gidhi tiyego. Koro nitie ng'ama ne miyo barupni mondo gidhi giti. County government ma Siaya no ningo wuogo wach ni sani wase suspend kata wase ng'eyo ni ng'ama iluongo ni kama e ministry mar health kata mar thieth emosebedo ka chiwo barupni gi koro en wacha kwa gole oko kata mondo watim investigation. To kikawa ni kawo gi tichake riembo gi ni mano ne gin mano ok gitimo maber. To gima lich ahinya bende county hapa ni Siaya County maybe oningo nyiswa be ni sama gigolo gi cha tije mane gitimo changa ma koro timo gi sani kapod gitimo investigation mondo kik bed ni jopiny ema hinyore. Get Cleophas gima lit naga kabisa ni samoro waketo siasa mang'eny e ngima mar ji. Nikech wawuoyo kama to at the end of the day nitie sani nyathi moro monego bed ni miyo chanjo nitie ng'at moro monego bed ni thiedho. Ere plan mane gin go ni sama gigolo jok mane tiyo kage ng'ama koro mako kuonde mane gitiyego koso gin gi ji manoromo to kane gin go ang'o miyo ne gimedo ji 300 e osiptende ma koro gibedo gi overflow mar medical workers. Koro oningo wang'e ni komiwa responsibility mar rito jopiny oningo warit jopiny number 1. Ok en mana siasa mar ni dhi golo ji 300 iwacho ni gin nyawawa to waneno gi ka gichung' kacha. Ng'eny kuom gin by the way ne gin gi certificates mag tich ne gigolo gisesomo kendo gisebedo ka gitiyo kanyo gigolo evidence ni gitiyo kanyo. Sheila en ng'ama onego bed ni kapok abiro Recho ng'ama onego bed ni yudo
seyo maduong' kar kae nikech e kindegi duto nitie telo mar county ma bende no meeting mar tayo chenro gi mag thieth to chal ka gima ng'anyo osebedo ka timore e counties gi duto en kata county ma Siaya kende Kiny en Migori en Homa Bay Kisumo iyo kata ka entiere Siaya counties ma Kaluo duto dipo ni wan ma wan gi achiedh nade maduong' ahinya kod ka weche gi mag thieth ok wawinj koko gi ahinya e counties mamoko e weche gi mag thieth kata odoko ni gintiere tang'o ma dipo ni timore e sama ineno ka jochiw thieth gintiere kar ka en nindo mar governor apis mare kama iwacho ni moko gin absentees acting ng'eny Siaya e kind mamoko to ahinya e sekta mar thieth. Wach mar thieth kata health is a devolved function. En tich ma county emoningo bed ni timo mana kaka Oscar nosewacho. Ok en tich ma wanchako ni wang'iyo national government ni national government wachang'o. National government en uchicha direction to weyu koro pesa allocation gik modong' tetete timore county. Aparo ni ng'ikruok ma wang'eny go Kaluo kae en nikech area wa zone wano pod one exposed to NCDs kata non-communicable diseases kata gik moko kaka malaria pod wan gi weche kaka HIV machandowa weche mag ayaki gi gik mang'eny machalo kamago ma pod chandowa apano ni gima nohinyowa malich ahinya e counties wa makaluo gi en wach mar ni wasebedo ka warely kata wasebedo ka waketo geno mang'eny kabisa en donor funding. Koro wang'iyo ni kar mondo sama waloso budget to waket pesa mar thieth wanwang'e ni USAID biro gi jomodong' kanisni biro jomodong' biro koro kochopo sama ogol USAID cha tineno ka koro tek ni mondo county government okaw pesa to allocate thieth nikech ne ging'iyo ni pesa mar thieth cha bok gitiyo kata nikech nitie ng'ama biro timo to ma ok en kata Siaya kende gin counties mang'eny kabisa Kaluo koro sama USAID owuok cha tineno ka koro gibedo exposed nikech koro ineno ni ne gionge gi plan onge pesa malongo kata chenro malongo magiketo kacha ne nitie osiptende moko ma kidonje to chakre gate nyaka wang'i tiek thieth ineno mana USAID donor funded UKAID en mana kamano lelo koro ipenjori ni to county government ni pesa monego bed ni gitiyogo mar health to ni kanye gitiyogo kanye so aneno ni en gima ber kabisa en mana ni transition period nonego bed ni USAID owuok nikech county governments ong'iyo ni pesa monego bed ni gitiyogo e thieth mano achiel kuom pesni magikwaloga kabisa sani koro nigo gitigo e weche mag thieth. Recho. Yena mondo lokre paro matin gi Oscar gi Sheila ni kik wanena ni gik matimre so in the negative also nikech they say Maya move in the right direction nango nikech at least gisechako neno makosa margi in the health sector koro our prayer kaka jopiny ni gidhi timo kama e sectors mopogre to sana e wach Siaya Oscar wacho kama ber ni wasebedo gi shidas mang'eny e governance mag Siaya ka kirito Siaya ka kitelo ne Siaya minyalo yudo ni ng'ato is perennially on ilongo nango okete kanyo omaka they are forever acting Okinyal Act nyaka nini nikech Employment Act is very clear on some of these things. What does the HR policy ma Siaya speak to such cases? Mondo bende koter jogi kata ka jogi otero Siaya court magi gik makata court dhi ng'iyo to kendo ganda pod dhi lwitango dhi wito pesa nikech koro nyaka Siaya County bende defend themselves in some of these actions. Omiyo adwa neno ni en gima ber ni jopiny nyalo wuok oko ne ratiro margi especially dia 380 gi nikech mana kaka Sheila wacho ok inyal bet ni na ghost worker ma wuok oko adharani ni mondo nene na chamo pes oganda kata dho ni josiato wacho ni wato pok wachulo to donge ne gitiyo nu gi offer nu services ma ubu appreciate services magi koro gibe ni nyalo dhi e court magi wach ni barua ni mano wuok Siaya to mae gima wadhi sugu godo mondo chulwa ratiro marwa to seche magi gitimo kamano Siaya ma medo timango wito mwandu mag jopiny omiyo kan jatelo ma Siaya to nadhi neno gini niya it's a wake up call on his governance ere kaka orito Siaya to mai bende nyoko wang'iye counties mamoko ken mana Siaya kende mondo wanen niya seche mindigo ndalo moro natiyo Kisumu and I can take this and I fear not kayudo ka gibe they did the same thing to kijana mana tiyo gago kadhi procurement pile ka pile chieng' moro achiel koka yudo tape ni kijana chano to nyisa ni pare ni manok ne kata employee mar Siaya mar Kisumu County and I'd worked with Kisumu for almost 7 years tasi nyisi ni ng'ani ne onge kata system marango mar Kisumu County mai kane governor Nyong'o odonje telo oyudo ni nyathini tiyo ga ka to kara nokondik
okondike to he has institutional memory seche ma jogi bende wuok gidhi gi memory mar system kendo kikelo ng'ama chielo it also takes us a while mondo ging'e ni system ni run ganadi koro yudo ka ji ok yud services mar ratiro kata mabeyo nikech ang'o wan gi joma kawuono ndiki kinyo wuok koro kidhi kata emomiyo ji ywak ne counties no ok wayud services mabeyo nikech kaka gi run counties emoko timre nadi ok ber omiyo an adwaro ni it's a wake up call ne Siaya Public Service Board. Let them revisit their HR policy. Let them look at the Employment Act. What does it speak to in terms of the people now they so brand ni ghost workers mana kaka Chila wacho kata Oscar wacho okinyal beta ghost worker mawuoko komondo jopiny ong'e ni kari jakuo nikech literally that's what he said ni a ghost worker ne ng'ama kwalo omenda mag jopiny nikech ichuli gimo kitimo oken ratiro mari omiyo adwaro ni kik wakawa lightly but let us also look at it positively ni ang'oma wanyalo develop out of this manyalo konyo wa for tomorrow. Ere kaka wanyalo ng'iyo ni koro jogi ere kaka wa treat joma chal kamagi kata within our HR policy kaka jo Siaya County. Ero kamana ya Oscar kaman kaka beda kumuro kae ma ngane na wacho. And first of all, the Public Service Board maintains Siaya. The CEO no poko bedo vetted. It should be vetted by the county assembly. To gomo konya bedo vetted ni according to the law. Mundi bet CEO ma service Public Service Board, you must be a certified public secretary. He is not. Koro konya bedo vetted. Koro act. Jokmeno ka act, most of them gin unqualified to hold those positions. Koro kenya they vetting. Kechiko they vetting. Tibo opinion to in public, in secretary accounts mara qualified. Yonge baruano. So there's no need of vetting. Number two, aparonse temoko which mag private hospital based temoko nyalo bet ni hinyowa. Nikech joma telo mo wan go nigi alternative. Governor Orengoncha tuo bolal for almost 1 month. Where was he going to be treated? In Austria or in India? Lalomoko governor nyongo ne tuo no dikide kure America. So they care about subtane makanyo. Wadwaro ni mondo bichu pesa makoro governor nyongo or governor Orengo nyalo dhi e Siaya Referral Hospital mondo bu thiedhe kanyo. Aparo ni konindo e subtal ma Siaya for 2 days to 2 days medre. Subtal ma Siaya ngeni kaka referral ma Siaya most of the time ogichiza jo malaria. Orach machal nade? Orach. Yani jo malaria kidhi kweri jo malaria kidhi kweri ni tuoni ni they are the money at mar chemist en kama onge ya for example let me tell you for example counties manyanza te ingeno oknya nyeo most of them oknya nyeo yath kemsa oknya nyeo yath nango nikeche deni magengo gowi magengo nikeche ok gi prioritize health gowi gin go madongo kabisa nikeche health becomes secondary to them ok gingi ni wach mar health they cannot manage dong ingeni ni kata manyocha list mar duale chande manyocha hospital magushi mancha ishanta ginene nchi kelo gushi one of them was from Homa Bay tingeni hospital manene wacho ni imaginary facility no can facility may exist tingeni facility no do pesa moyo referral ma Homa Bay to onge iwije maber sani for example what mar shan ko bilungo ni facility improvement fund Ruruta health clinic no do 6 million Aparacho hospital do 54 million. The question mapping ma preparedness chande. And ninyal gunga health clinic managana sa chel chande. Ko yudo ni jok mose register shag gain almost 1,000 mar paid up. That means ni that's why hospital boy lokara 6 million lokara 5 million. Is that facility prepared to manage 6 million? Koro kada mna shani ngama bi fail sha. The president nigi goodwill. Mar mudo shano work. Ngama bi tiyo gi sha and county governments nikech gin Emma, health is a devolved thing. Kurosha kao pesa kuumwaka, kose kao pesa kuumwaka, to giore health facility. The facility cha, kaka kuruma siani, kiore pesa. Ngamonya manage gino kanyo. Nike everybody, chal kaka makia, akia nijini, akia. Ero kamano. Orach kaka
host advocate you are painting our county so badly. Yeah. Toka na defender kendo bo katine county, that's a disclaimer. Toka pa korach nikech nitiere kata a lot of improvement. Onge kata gik mitimo here as we speak just to improve the same facility. To gimoro ni bende ok ber ki nyiso jopiny gimo ken adiera. Pesa ok tera ni koro ne ni ji ioro ni sha ose collect pesa ne jo Siaya county o jo Alego no chiwo pesa kini Alego. Ni jo Alego no jo more register ne gin shagin 3 million people within Alego. Koro pesa ni oro ne Siaya rifaro nikech mane mani within Alego. No, these are claims. Kaji osebedo treated eki claim. Martina Nia, you are just being reimbursed or refunded. Just a second. So I just clearing, just a second. So one, it's not like counties gieki gain deliberate not paying KEMSA or some of these things. Wasene no chien kai, because there's a lot of delay. Mondo the national government otimango or pesni e counties. Mano attribute to the delay margi mar chulo jo magio pesa. I'm not near atete anegi to mania dira makende nikech wan Kenya. Omio siche moko kataka wakashifu county government. Let us also be very objective. Nia pesni magi wogie kishila bende no worry about USAID and the support they give to some of these institutions. Tiudonia, it's not like 90% of the operations mag Homa Bay katami gori work USAID. Nitire projects magi fund which are very direct or give fund everything. Koro gibotonia one of the fund gignithindo koro kade poni shida is within sector pediatric ward or something like that. Then wachonia you've mismanaged this or we are fully dependent on USAID. Towange mabernia health is devolved function. The national government supports the counties, but let us be objective in the sense nia Angoma jogio setimo gi pesa momigi from the national county, can they be accountable to the monies that they've been given? Ero kama na inyashila adaro ketu akae kendo to kata kangi ilose bende jotendwa kata ma counties osichopo kang moro ma wacho ni ero wacho ni county ma Migori kami wuoke. Yes. Ngato wuoka e chuny boma Migori kata to wacho nena kawona dhi bedo hospital edhi nena St. Camilas man Sori man Karungu kawuono kama ntiere kendo ka dhi bedo admitted an governor ma Migori kuom ranyisi bose chope okang machalo kamano. Pokwa chope okang machalo kamano. Lakini adwa duoko nyaminwa marecho matin. Recho ka USAID pulled out no one gave statistics. Kini berkawa uyoga in numbers. About impact mane wabedogo in the whole country, not just Siaya Kende. We about Siaya Sani, but in the whole country. USAID no mako kamaduong, especially programs mag HIV katamagayaki, programs mag mine ginyethendo, programs mag vaccinations. Apparently mano in something mano bedo recognized kata nationally. As a country, not as Siaya County, as a country, no one prepared. Nikech nuamiogi section maduong kabisa mar health, makoro wadi, makoro wabedo ni wan mano gik mokwangi. Emomi onachako kawacho ni nengi maber, nengi marach nikech noko time gi transition, noko miwa alert moro kanyo nyara, koro wamiyo igni ariyo, manyuru kumudhi yudo programs ki. Not the idea to my USAID, or mawa USAID nyadichiel. But adieri makende, kaka ngat mang'iyo weche mag dongruok en nitie gima oluongo ni dead aid. It's a phenomenon ma ineno ni ka ng'ato biro to timo niga tich moro in iwuon okibuild muscle kata okibuild capacity mar timo tijno. Mana gima watemo wacho sani. Koro kata an kawuono kada county government to aonge gi resources moromo taneno ni USAID biro to makona kar thieth. Ideally akaw pesa madatiyogo e thieth no tadhi tatimogo dongruok moro nono. To mae oken gima timore, mane gima osebedo ka wawacho. Gin kar mondo gikaw pesa made gitiyogo e thieth ni ka gidhi gitimogo development kumoro nono, magi pesa michamo, inananya pesa michamo, ubedo budget e tok ti kode. Mano gima nwatemo wacho ni koro capacity ma mondo gi run health margi maber, ma e ng'ikruok mineno ka waneno kae. One transition period, makoro wawuok kuom donors mang'eny mane timo weche mag thieth, koro sani odoro ni counties mondo bed motegno mondo tim. Mana gima Oscar wacho, ni sani kidwa mi kata ni idwa loss claim, idwa ket workers, be wan gi capacity mar timo gigi, be wan gi enough qualified personnel mondo tim tijegi. Mae gima chando wakae. Ok ni en kashifu kata pako county achiel kata moro cha. En mana ni telo ma wan go sani wan gi weche mag mibadhi mang'eny kabisa. Mar ariyo, jomoket ni onego bed ni tayo idaragi kata departments gi. Capacity the problem number 2. Samori ndikitich kata nikech ino wadwa in watu watok ni in qualified mondo ibed kumi bedecha. Nikech magi gik ma
Kenya ma wadake sani ma gik manyalo bedo very transparent ok onego gibed ni gin tich matek. Kondiki e tich nitie portal monego bed ni idhi e portal kata ti yudori ni ibedo listed e portal kata it's very simple. Ok onego bed ni wach mag barua madhi koni gi kocha. To ka duoki ipenjo ni be wasechopo kama koro kata ka in Migori County kata to wiya bara to aringa the district sorry kata the governor. Governor this no. Pok wachopo kanyo. Nikech gik ma simple kaka scan. An Cleophas nan gi mama wakane tuo. Oringo the St. Migori County. Oringo the St. Camillus. Mondo tim scan. Nikech ne wiye bare. Koro oran tango matimoro wiye bare wach weche mag pressure. Odhi mondo St. Camillus. To gima ne onge St. Camillus kanyo. Kata machiegni anywhere around us kanyo. Nen gima very simple. Just to be able to timo scan e wiye kanyo mondo check ni ang'o miyo wiye bare mokrum. Onyiswa ni scan ma wanya yudo machiegni an nyatike ni Kisii. It's a very simple equipment. Nyakidhi Kisii. Ko Kisii tiringo idhi Kisumu. That's true. Kisumu. To sani gini tuoche ma wan go sani gin tuoche mag apoya. Gini to nin gi fever, malaria, kia nango mi warning, imuonyo Panadol kidhi. Sani wan gi tuoche mag sukari, wan gi tuoche mag blood clot, wan gi tuoche mag pressure. Gin tuoche ok mi warning ni ero kora chopo. Koro kanga to nisi ni scan manitie nyakiringi di Kisii. Kisii is the closest place kwa wayudo facilities. Maben County. Yes, Maben County by the way. Kisii no is just a county, but Kisii to nigi facilities. And akia marsia, but one ka intie Migori kucho kidwa ringo mondede tichopo Kisii. Kisii mondo. Not Homa Bay, Kisii. Emichako you the first facilities. Koro magi gik manyaka koro waloko. Ipogo pesa mopogore. Koso dok mage ma okiyude. Jo Kisii gi kata priority gi nango. Nikech thieth ok en gima onego bed ni watugo gi weche mag thieth. Adiere ma Nyasaye mangi ma dhano. Kata Nyasaye ok nyabed neno kodwa maber ni okawo time to chweyo dhano kata wakawo to nikech wach mar mismanagement iketo ni koro ji tho manono. Mano ok ber. Koro nyaka wabed ni wakawo time wa mondo wa improve facilities gi. An Migori County ma governor koko chako ma tam ne mokwongo koko chako. Wantie governor manotimo higni 10. Ma tam ne mokwongo ma koko chako. I think the same Siaya bende Homa Bay bende. Donge. Koro agombo ni mondo gikete plan ni weche mag thieth kata weche mag healthcare. Onego bed ni en devolved to the extent ni kata access to facilities Cleophas. Kikwacha kata we access ituo oyudi ka mondo wangi chope hospital echo ineno ni referral hospital echo. Kata ndara midwa ngado kanyo ko gichopo kanye maungu. Erokamano Sheila. Weche githoth nyaka bagintiere. Oscar ng'ena date ko wach ni kodi kama ntiere karkae. County Public Service Board ting mare mokwongo en timo gicha macho ni merit based hiring kod recruitment. Gini bende waneno katimore kate counties wa. To gi kadi poni temre wach ma Sheila wacho mar plan. Awuondi counties wa makaluwe nigi lony mamalo e plans. County ma Siaya osegolo plan mathoth ahinya mag stadium, Kisumu ne okano golo stadium kod art centers. Plan kama to jiber ahinya. Keto plan ne tim. Sirkal ma Kenya Kwanza ne nigi ni marwacho ni the plan mane gin godo. Gibende imendo mana segi kata gikete tim kata girange yo makare. Kar skills kata merit based hiring kod recruitment. Kalure kod lony maintiere kod migo tich. Kopogore gi gino maintiere godo mar pesa. Mag nyiewo tije counties. Problem maintiere counties most of the time. Plan me wacho go most of the time oklosi kod joma tie county kanyo. Iloso gido miluongo ni consultants. Sheila giri jok matimo consultancy. To giloso joka plan. Lakini implementation ng'ama dhi time en ng'ama seche moko gini okia completely. Kaka koro shida makoro winjo makoro wan go kaka koro issue mag Siaya, issue mag kata Homa Bay. Iyudo ka jok mantiere onge goodwill. Number 2, kata bed ni keto na ng'ama riek to kimiye tools mag timo go modwa timo chande. Pod bende ok onyal time. Koro counties magwa to be honest. Temoka yoga ngami luongo ni Professor Udhiambo Mbai mane no create issue ma devolutions and the counties. Onego bed Nyanza counties ema idibiro time benchmarking. Nikech wane manene wagore ba jotho nyaka nikech mondo wayud gigi. Serikal ne nowito wa oko. Mago mane okoro wanyalo kete lwet wanen counties ni. Koro counties should really work. For example, kata koro priority. Issue mar kata koro wach ma stadium no. Stadium beti kama subtal onge, ingen bend system is a wrong priority. Number 2, issue mag kata koro chwa a paint county gimbaraj. Ingen ni baliche subtal en daktari gi
Siaya rate of against statistics. What a nutrition is a day in the whole county. To manage a population of almost 3 million. Kiri wa nyithindo nyaka joma dongo. 3 nutritionists. To nutrition no, you don't need, for example, nyithindo menyuolo Siaya sani. Percentage man going started growth. Ni malo. Ngama na started growth muku chiemo maber en kata odhi mana school to wiye nok mak kimoro. Koro the next 20 years Siaya dhi golo jok mofue me ngata. Nikech gima timore ni nyithindo menyuolo sani county marwa in terms of statistics one among the 10 most counties manyathi ma jahigni abich majathi ma jahigni auchiel cannot read and write. Wa ipimo kama Mandera, Turkana, hardship areas gama sani koro ipimo go county marwa. Kata tho mondi tho kamiluongo ni Siaya is very high because yath dongo nge subtal. Lakini nitiere chemist mantiere dho kasubtal everywhere. Ma kidwaro kidhi subtal ting'isi ni nyiewo yath kacha. Koro the problem mantiere ni probably systems ma wan go jok mane wayiero ok gin operational. Number 2, the problem mang'isi ni gin go alternative gain. Gicha ok giwinjre go nikech kaponi gituo to ok gidhi e gino. Koro ka funo chopo kama koro nyalo bet ni gidhi e gino wanyalo yudo pogruok. Gima wacho wach ma pogre wach ma facility improvement fund. Facility improvement fund shaka kubedo structured. Any facility ka facility nyaka orne funds mage based on kako tiyo. To nego ben facility can are prepared to even manage that money. Kata kapok kidogo be registered. Oka wach ni ne alego na keni kilo reparo lapana facility the facility we mean dispensary marsori dispensary makure. That is how SHA is structured. Nikata kidhi keto lueti to keto lueti biti obisha okonyi kanyo. Some person be disbursed. Okobe disbursed not this referral. A facility majoko tiyogo. Kolongon facility improvement fund. So we must be able to put in place nikachantire accountant, kachantire hospital manager, kachantire everything. Mondo be nika pon person ni obiro ko wuke shakacha. To bendo unprepared. Lastly, no one prepared Sheila. Watch mar devolve kara health ni. We should have not probably devolved it. No one prepared. Then now after Kedoka Koro one could chaos was a lot of strikes, hospital work. Who is to blame? Some doctors Mahoma Bay strike. What blame national government? What blame the county government? But strikes was a bit all over. Mikechino one prepared issue my devolving health. Then Kendo after that, why do Kendo walk maduo? The USA condone funding. Mancha konyokande bekuru work. A chaos mancha one go richande. Gini mancha gikonyo nikech at least ne gitimo kilo support system. Koro okwa devolve okulone gubernwa devolve health wase devolve. Bang devolve kendo USAID kod donor funding skandeka biu. Koro wanyalo end up ni child mortality. Nyithindo matho kama nyuol dhi bedo mang'eny ahinya. Kendo gik moko belago jok matho gi HIV tuberculosis dhi bedo mang'eny ahinya. Sani manyaka ngwago e koko ni USAID oseringo county government Siaya, county government Mahoma Bay, county government Take action, move very fast, fill the gap. Nikech seche makata wacho ni USAID bro duogo. Bang' kata na 3 years. Thoe mosebedo kae dhi bedo mang'eny ahinya. Wadhi bedo gi upsurge. Kuonde mancha wasewuokie. Vaccination, nitie tuoche moko kaka polio. Magi gik mancha wasewe e tokwa. Wadhi duogo e gigi. Kapo no kwago koko, bo chung Cleophas bana era mogi kae. Bo wacho to wadhi bet gi shida maduong' kabisa to waseno gino mbele. Ero kama na inya Oscar na kawiyo masansa Oscar dai kariyo toksa ariyo marukinyi makawuono kado kanya kuro mujanga maloro twak maka wadonjo e weche maga siasa koting'o nyaka yuko jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya ni counties juma mokalo kanyo county ma Kisii, county ma Kiambu, county ma Murang'a noyudo ber mogundho. County ma Siaya be noyudo magi nono kata projects mopogore bedo launch juma mokalo kanyo kod jatend migawo mochung'ne weche mag jolweny kata kod governor e kind gik mamoko. Dipo ni berni mar yuko jamna ridore nyaka counties koso kwamo e diere. Wakawiyo masani chikidhi mabora. Sayudo nyudo ni kelo nyako chia chonogore nyaje lunga ni sandi nango nyako chia ni giere konge jalo siko kachandi gimon nyako chia utemo kabino
Jarik ni jamuod nyoyo gi goyo. Ma tiende ni dhi matek maok inono maber samoro nyalo miyo ng'ato midhiero. Siku njema huonekana asubuhi. Kabisa Anuari amangana gao. Seti him. Chamige. We museo. Kenya nzima tunasema jambo Kenya. Wax tiki taka. Twende sana my people. Hapa ndo nyumbani kwa muziki wa Afrika Mashariki na malezi ya vipaji. Sasa tuko tayari ku drive on. Mibibi na mijize. Leteni porojo sasa. Kwa habari za kuaminika kutoka kila pembe ya nchi. Are you ready? Leo kati ya Ingwe na Gor Serikali. Hapa ndio home. Radio Citizen, radio number 1. Radio number 1. Oken gima wendo ka ilalo yier wiyi maromo e kind 100 nyaka 150 kuom odiochieng' achiel kende. Kik chandi ni mar en gima timorega. Woktich ka woktich wakelo ni don ya wotonagi. Kabende tichario katichario nyakumunga juang en odiochieng' mar yuto mari. Chieng' tichadek katichadek nyakumunga juang en odiochieng' mar mine nyalo kachiel koda weche hera. Wendo. Kachopo tichang'wenya koro mgejuang wakelo ni kama nene, yani TBT, kod thume mamit mokalo. Furahide edition en thum kaliech. Loso kapuoyo nyakoro mga juang. Ka wakelo ni jo thumbe mopogore opogore. Kanyo ndio bende wakelo ni gimiluongo ni Bell Yawan. Aya, nyakoro mujao mwaseduogo ka to wanyo kata samone yueyo ka weche pod medo mana tedore. Gima timore counties wa rem mar telo makare kata riyo mano mar yudo telo makare ni obiro kendo go jok moko gi kibaji maduong' ahinya. Gigi timore counties, search nok gin counties ma olosu kiny makonanya county ma Siaya, gini omako counties mamoko bende kama gintiere ka. Odeka wacho kamae, waneno chenro ka wantiere kar ka achiel kachiel. Wach Siaya ni jogo nondik kod ng'ad weche ochiko. Ng'ato nokwalo jopiny. Dhano uso nyaka lo. Antiere kar kaya ne chenro ka ntiere Migori County. Mosna owigo Sheila Olan kentie studio kanyo achiel kachiel. Machielo wach ma Siaya en kuoma ler. Maler mane the entire leadership ma Siaya ong'eyo en mana ni koro gino osemuoch. Gise pedo kata gise bedo kanyo ka gidonjo kata ka gindiko ji e yo maling' ka gichamo omenda mago mag joma odhier. En gima rach ni Siaya County otelnegi kod okil maduong' mong'eyo chik, but everything is just messy. Joma dhi tich pile dweche ochiko gi ok gin nyawawa, miriambo ok ber. Aya, ngeno oriwore gi paro mano mar jotwak manogo ka miyo kanyo gino mano wach kanyo kod Oscar Omondi achiel kachiel itiyo dweche ochiko ne luongo ni nyawawa. An Javes ka wuok Kisii University aluo chenro. Owacho kanyo lecturers bende must get their salaries. Chal ka gima Kisii University bende nigi tabugi. Mano mag jo Kisii University gimbe gikelo mayo kiny maka wuono waranga ne gitanga timo gi achiel kachiel. Okumukezi ntie ka wacho ni Celine Dion mabende ni chenro kar ka wacho ni ero gigi kama warango ni Kenya mangima to koro ochomo kure kama dhi bedo kar kae ka walowe nyakora mogi jo adongi zuru mar dakika 50 kende e tielo ni to kae wadane waranga ni gimachielo kopore gi mara bedo nyawawa ni walok tanga kendo waranga ne jamna mayukore kar jot ma jatend piny Kenya nyakora mogi joang nitiere delegation mathoth ahinya mosebedo kata kadonjo e kar jot ma jatend piny mano kirango juma mokalo jumbe mosekalo kacha machiegni jatend piny Kenya ne oloso
gi jogo mawuok e kaunti ma Kisii, Kiambu kod Murang'a. Wadano wawinja ka gilure kod singo mantiere karka, kaeto bang'e mano mar Ruto karomo kod jogusi, Ruto romo kanyo kod jogo mawuok Kiambu kod mano mawuok Murang'a. Mano gin absence adek kanyalo yudo gi kanyo ang'ay thuolo mar winjogi, kaeto bang'e ntiere Ruto on housing units ma Kisii kod mano ma Kiambu County, mano mantiere aya ang'wayori ane kanya kora mujaw mana sama bire. To chal ka gima jamna yukore kar jot ma jatend piny Kenya. To jamna ni yukore nyaka ni jogo mantiere counties. Ang'eno kae e kama da bedo kae kawarange. Oscar, pesa thoth ahinya counties. E sirkal e apis jatend piny Kenya singo mechiwo kar kae nitie komoro manya bedo ni gene budgeted kata kama gintie budget magi mag counties nikech jo counties ko donje biro Nairobi giduto mondo gidog ber. Aparo ni nitiere kaka nitiere corruption moro matin nikech pesa ma igolo mimiyo ji kata State House kapono ko oonge budget to mano to ok gima ber ahinya. Ng'en chon ndalo ma Kibaki ne tiyo ne wan kod nyadendi moro miluongo ni Lucy Kibaki. Lucy Kibaki ni nowacho ni State House ni president makata na matere Kireri mane en State House controller ne ochwanyore kode nikech nokelo delegations mowuok Nyeri midhi neno president State House. Koro visits mag president gine gin mang'eny ndalo moko, ndalo moicha no ng'eny kabisa. Sani be koro ntiere kaka delegations di State House to iwacho ni pesa yukre kanyo. Aparo ni kaka ng'iye en ka oonge budget to nego bedo investigated ni pesa no wuok kanyo nikech ing'e ni kata sani kidhi keto siling milion 1 e bank to nyaka declare gimiluongo ni kama owuokie gi tich midwa timo kode. Issue mar kata mna gimiluongo ni money laundering chande en ni oyudi kod pesa mang'eny to kinyal nyiso ohala mitimo momiyo ni gi pesa no. To sheria ma Kenya kae wacho ni kaponi oyudi gi pesa mang'eny to Kenya declare kaka yudo pesa no to forfeit pesa no ne the state. Mantie pesa mang'eny, accounts mang'eny mosebedo frozen gi serikal nikech wuon pesa ok nyal wacho kama ogole. Koro ok onego bed gino kotimre kata mana State House kende kata mana counties be seche moko delegations dhi ka governor to ntiere kaka seche moko mawuok e wards koro mawuok e wards bende to ntiere ka governor bende seche moko chiwo pesa moko bilago ting'en mago to onge budget. Erokamano. Adano winj gima jatend piny Kenya nowacho kotenore kod wechegi mago mag ber ma bende dhi ne counties mopogore opogore ka ne ntiere kar jot mare. Warango yuko jamna ne counties gini koro wuok e kar jot ma jatend piny Kenya to biro koro ne counties ka bende iwinjo koro kochopo MCS bende biro gi delegations magi kuom ranyisi kowuok Nyalenda biro ku gidhi kanye kone mopogore opogore wawinjane ma. We are going to build 10,000 units in Kisii town so that you begin to internalize how Kisii town is going to look when you see Mukuru. Tumeweka kujenga hostels ambayo I will come in the course of next month or the month after kuzianzisha 9,040 units ambayo itapatia nafasi ya watoto wenu. Tumeweka another 4.5 billion a total. Kwa hiyo program tatu a total of 40 billion shillings katika Kiambu County. Sheila, ijalonyo weche mag uchumi kendo mag kwan gi kama girango gi siasa bende magore. Kwan magore kar kae weche mag omenda 40 billion mano madhi ne county. En county achiel, mano ma Kiambu. Nitie machielo bende mirango madhi bedo kata katimre county ma Kisii. Kin counties mamoko mantiere. Pesa ne yudre mayot. Mano mar chiwo ne jogo motimo limbe. To weche mag jothieth mapono no ng'anyo nikech ginyawa pok ochul gi dweche 9. Mago bende ok bed kata kerango kata koro ne devolve. Koso ng'ama lose logie maonge. Pesa ni nitie Kenya ka. Donge. Hapa ni wakuanga uoka kaja lonye weche mag uchumi. Limbe ma idhi titimo State House onge rach mar limbe. Onge chik ma wacho ni ok oyiene ng'ato dhi limo rais State House. Wanya chako gi kanyo. Shida mantie en ni
pesa michiwa chiwa kata projects michiwa chiwa apoya kata oya kaka rais timoni kama shida nitie nikech pesa mora mora motiyogo nyaka accountability bede nyaka obed no wacho ni mae kata naseng'e chakre chon ni nadhi chiwo 40 billion okiambu nadhi timogo kama pesa mimio kata handout kagisedhi magitimo limbe ka be nyaka wabed accountable mondo geni pesa nitigole kanye apa ni transparency no ema onge kipenja kaka jalonye weche mag uchumi tabu nyisi ni shida ma wantigo Kenya kae in very simple gik mongolo ni macroeconomic indicators gik mamalo ma president oroga wacho sate so onyisi ni sani inflation ni piny yani bei kane ntie ni mogo nen shilling 200 sani koro en shilling 100 wawach kamano donge bet chiemo koro ni piny ok en kaka ne ntie malo cha to samoro jing'uru wacho ni no oriambo no ok oriambi bet gigi ni piny shida manitie en micro kata purchasing power kata ka umogo na mi sani ni obed shilling 50 kionge gi shilling 50 no e mfuko ni to mano shida to koningi bed go nikech ngato mi oningi bed go nikech system tiyo maroala intie gi orak ni moro minyalo goyo kata tiji moro minyalo timo tichuli osara to osara ni cha imedi tinyiepogo koro bedo stimulation mar economy ma organic oya piny kobiro malo okirit ni an nyaka bedi kata rais nyaka bedi mondo mi pesa mo matin mondo kokidhi nyiepgo mano rach mana kilere kar kanyo kanga yeni mondo midhi nyime units mo wacho kama roma 940 mago mag hostels diponi kanyo bende ma diponi ochal gi ler ma ichiwo sani ni eroger ni ot in gi rent mar dhi odno in gi pesa mar nyiewo odno ka diponi ero koro chopo ni ere dagere gi Kisii kene da chiwe na oganda matho kata kapok ichopo bedo gi pesa mar rent sama igero no agomba kaka sama igero odno sani wawach ni kigero ot kata Migori town wakacha oningo bed ni hardware sani mantie Migori town giwinjo maber nikech obed sniti obed pi yani joma uso pi joma uso sniti joma oningo bed ni hardware ska koro sani nigi pesa mang'eny kabisa nikech materials ga tetete ikaw locally kati nyiew kanyo locally engineers ma e county kanyo oningo bed ni sani gi ditch kabisa nikech project mani timo cha ondiko engineers kacha ondiko okata mani casual laborers kende chakre malo nyaka piny mano ko kistimulate to mano mana project achiel kata gedo achiel county kaka migochwa duong kigero kaka wanti gi affordable housing molos Kuria okanya tike ni adhi Kuria kata Rongo kata ni adhi Kuria mondo tim orak mar gedo pile koro gima temo wacho en ni tij sirkal okoningo bed ni omi the last mile tij sirkal en very simple oningo bed ni oloso environment kata alwora mar konyo mondo ala otimre mondo ji oti mondo tim tijegi mondo gilos pesa gikizungu wacho ni itiyo gi sirikal onego bed ni empower jo ohala kata private sector to meet their development goals mondo konygi weche mag dongruok mondo ochopni kani di kata county moro to okochuno kata ni sirikal masani ne gero hostel go samoro yudo ni nitie private ma tiyo together gi sirikal to timo developments go mane ko bedo gima unsustainable gima kati nitie kati onge to system cha pod tiyo but shida mantie ni kikawo timiyo ng'ato chiemo gikijiko kiseketo ne dhoge to kipuonje kako dhi opur kata okikonye mondo obed gi puothe mondo dhi opur makati onge to nyalo puro mane kama shida nitie to ko bed sustainable so kisiasa oneno ni points dhi malo nikech ji nitie lakini king'iyo kiuchumi to ok dhi maber ahinya ka pesa choko onya wacho mogik abo wacho ni ya e budget kata weche mag omenda percentage monego bed ni tiyogo mar development e piny kaka maro mar Kenya en gimoro atamalo 35% revenue onego bed ni watiyogo e weche mag development higa mokadho ne 16% apaga uchiel higa ni wasechopo koro 19% e revenue ma collect yani wadok chien e weche mag dongruok pesa ma kodonjo to wacho ni mai specifically watiyogo ma dongruok ineno kodok piny budgets moko to sebedo ka idho ka di malo kaka sani ni notice budget mogik mar state house is quite high oendelea kodhi malo magi ma chijo ji dika chich to pesa moko be lal kata neno ka onge ng'ama nyisa kuonde magintie apenjo ga pile ni pesa manoa e-citizen what streamline waketo gimoko e-citizen pesa manoa e-citizen cha pok wayude nyaka sani en kanye pesa mane sani ka sha ero wadwa chako mako ji dhilal kae to pesa go ni kanye ineno
weche mag mibadhi ka ok wadil gi weche mag mibadhi. Kenya kae wantie gi pesa moromo. Nyasaye gwedhowa. Wantie gi resources gi pesa moromo kabisa. Gima inyowa en mibadhi. Gima inyowa en kaka watiyo gi pesa ni. Gima inyowa ni ok wadwaro instant gratification. Ok wadwa tiyo ni mondo los system. Kibaki manoloso economy mar Kenya the most. Yani Kibaki nokotimo any of these things mineno koro kitimo kae. Nokotimo kata chiel. En noloso system, omiyo kata kaunu kichio to ni adwa chako ohala, kidhi e bank ni ma kawaida cha tidhi tiyudo credit, kata idhi tiolo pesa, e nengo mani piny kabisa. Sani sirkal piem gi jopiny e olo pesa e bank. Bank ok miyi pesa mondo ichako ohala, bank miyo sirkal pesa. Ineno gik matindo tindo kamano. Koro gima anya wacho ni onego walos system. We need systemic change economically. Systemic change. Ema nyalo konyowa. Kik waket siasa ahinya e weche mag uchumi. Kamano. Wacho ni kikere to kanyo bende wacho ni ok gipogre ahinya recho. Antiere iri omenda maromo bilion 40. Kama manya bedo ni matin ahinya bende manya bedo ni nitiere kuom gigo mich mapono ni imiyo counties mopogore opogore. Inyalo confirm no kan nitiere delegation manuwuok Siaya mana dhi State House. To ber manuwuok kodo. Ber manuwuok kodo. Recho ne achiel kuomgi. Bende ochal. Jamna miyuko ni. Iyuke to japiny bende gini chopo ne adier nikech bilion 40 kochopo kata county ni kuom ranyisi. County en unit moro matin kirango gi piny Kenya mangima. Much pesa ni onego beni winje gi ng'ata kama entiere. Be wawinje? Erokamano. First, an achiel kuom jogo mane odhi kaka jatelo ma Siaya from Siaya County, and I can confirm ni waneno ber mar the State House sani. Nikech ang'o to kapok adhi e mano to en right mar kata ni judhi State House depends gi kaka ng'ato ng'iye. Ber madhi wuoke king'iyo niya ni bende nitiere impact mana kaka iwacho ni juan kaka jo Siaya nwadhi be waseneno ber mowuoke bang' mar the Siaya mar the State House, sorry. Tiyudo ni just to clear mondo ji understand nekech nan kanyo. Eni seche mudhi kacha wuoyo gi jatelo. Utero kwayo maru kaka oganda. Nitiere gigo mobedo devolved to pesni duto to poda mana kanye amalo. Nitiere gik moko mowene national government magine magitimo kaka education, kaka part of agriculture and all that kind of stuff. To seche midhi kacha kokiketo ler maber ni wan kaka jo Siaya priority marwa en achiel, ariyo, adek. To kata dhi mana kacha de nuoya to ema impact ang'o bede notimre nadi bet ni onge. Tuno dhi kacha mar ni mondo jotendu jopiny onenu ni wane wadhi wuoyo gi ker. To ber muduogo godo ne oganda to timna di onge. But adira makende en ya nitiere ripple effect mag gigi. Yena mondo kikora wuoka kaka ja Siaya but kora wuoka kaka ng'at monyang olonye weche mag telo. Ka nuneno ka jo Homa Bay nodhi giwacho magi, they had their own meeting. Tineno ka stories moyud kati affordable housing ne jo gweng. This in reference gima ne Sheila wacho ni affordable housing igero Kuria to en kaka ng'ama wuok Nyatike to may not benefit directly. Gigi okonyiso ni ji te nyaka benefit at the same time. Nekech it is just not possible. That is the golden truth. Nia waduto wadhi school iwacho ni ng'at mane Nyatike mondo wuok kata Nyatike mondo dhi oti Kuria ok yot ahinya. Emomiyo wacho nia mondo ni ji te benefit a whole county ni stadium ni gero Homa Bay may not happen. But nitiere jomanie within those sectors, let me say like manufacturing, let me say like construction. Mage joma seche moko ang notimango ang ne o benefit. So these are the ripple effect. If we now look at it in a bigger picture. Nikech kata kigero odi, jite manie gweng kanyo ok bi yudo konyruok. But joma gedo to bo biro. Ng'ama nyalo tedo oganda ma usgi mchele to botimango bo yudo konyruok. To adwa bende jogo be nyiepo kanyo koso gi wuok mana oko simiti kabiro mana gi lote straight. Yeah, challenge yango bede, I may not be privy to that and I don't speak for the government. But challenge yango bede koro niya kibiro gedo Siaya kaka wambende one affordable housing project which is supposed to start and hostels. Tibiro tikao materials Nairobi. Tidhi godo Siaya to koro kikonjo Siaya. Kibiro ni biro gedo Siaya titingo workers moa China. Nikech gine magi gedo. Koro kendo kikonjo Siaya. Mano kuro kendo telo bagi. Nikech ka intention mar government enia seche mitimo for example affordable housing. Kata
kata kigero stadia, kata kigero hospital, ni jowa mani kanyo nyaka yud konyruok, nyaka giket mikakati magineno niya, mana kaka Procurement Act wachocha, niya 30% of this dhine youth, dhine ang'o, dhine PWDs, dhine wamama. Bende nitie mikakati ma government oseketo ma ensure ni seche migedo Kuriacha, for example, niya jo Kuria nigi percentage margi manyaka giyudi. That is, we are adhering to transparency in governance principle, we are adhering to accountability. E chik manitiere mane ka mwayud kony kaka oganda niya gigi ndio waneno kata sani stadium mane watero ne yuak mane watero ne ker aneno ka nyocha CS Soipano odhi kucho nyocha neno ka PS Olugo dhi mondo timango ongi gik mano wach kalure gi health sector ma Siaya mondo giger gi upgrade bonde chana neno ka gitiyo Siaya chana neno ka gisechako gimoro Soipana neno kodhi kanyo odhi mondo launch the second phase of the stadium matine ni gik mane wacho katimre nade waneno ka nitiere impact. Now when you are doing impact assessment onyalo wacho ni dhiwa kucho no me wachila ria dek tok no mi wagik moko te pod wanyalo dok mondo wapar ne ker niya achiel ariyo moko to niweyo to kik wanena ni bende nitie kony mabiro to sana ka gigi okonyo oganda mana kaka wawacho ni bende nitie ripple effect niya uchumi magweng cha kitero 40 billion be wanene ko change to wanyalo wuok oko mwach ni kara gini okonywa en gima konyo political move mar ker to ka wanyalo assess mwa wach niya nitiere ber ma jo piny bende neno e 40 billion mobiro to then it is a good project. Oscar. Aparo ni mana gima Sheila wacho nyaka bed ni recho oko understand kaka macho. Kata mana wach mar Sheila wacho ni affordable housing ma Migori igero Kuria. Directly ni onego bed ni the hardware ma the entire Migori feel it. But again, the best way to do affordable housing and I support this lakini okainya on one issue kako bedo implemented. Affordable housing itimo kama. Make sure ni simiti beche odok piny. Make sure ni chuma beche odok piny. Make sure ni kuoyo beche odok piny mondo Cleophas otmanta Cleophas ngogero gi 5 million odhi ogero thurgi gi 2 million. Mane affordable housing. So that igero ot midwaro a bedroom midwaro make it affordable odhi bedo ni odhi kuom jite koro mane masare kalo nego bed ni timo government okonego bed ni intervene e industry mora. For example kidhi get affordable housing Ugunja tiketo udi 1,000 Ugunja town ing'en tinde kuma nyocha se invest Ugunja kanyo mancha uso udi mag rents gi kodi ng'eni joka iketho hande gi number 1. Number 2 ikelo kuoyo kod chuma bende mowuok seche moko kamoro koro kikonyo jakure hardware makata chande interfere nikech government to intervene kata mana school feeding program onego bed ni feeding program mar school ichako golo nyaka funding or grant to farmers ng'ama dwa pidho nyanya ng'ama dwa pidho cabbage mondo samote school feeding program to oduma mwachame school kae owuok e local system kae ema wachela wacho no organic chande koro knigi giricho kata mna 500 one Siaya with almost 560 billion to does the person modak Siaya feel gini kata mna Homa Bay samoger paya cha ber kabisa ber mar neno but ngamodak di paya no bende o feel maisha mare improve e ode kamodake cha nikech pacha nikacha gigo timre kuonde mang'eny kaka Brazil manufacture ndege lakini almost a half of Brazilians live below poverty. More than half live below poverty line. And ngato wuok America kucha to keto kambi mar manufacture ndege e Brazil ka to kambi chande ok pesa te mar profit mar kambi chande dok America kucha. Koro local makata chande en joka manufacture ndege lakini ok gin manufacture ndege chande ntinga mabiro kanyo to manufacture ndege no. Koro kapo ni timo mondo obed growth apin kabiro malo affordable housing ni Cleophas kidage gorofa Nairobi to ko ka kendo dage gorofa kata mana tech Cleophas ber dwaro mundo ger ode make sure ni musumal beche ni piny to pod gamba wacha kapon tije onge tich ka onge to jok yud pesa kata dok na bech mogo
to siling abich. To siling abich mionge go. Podo kede nyiewe. Koro crisis of living, cost of living crisis. Ema nene wan go manokelo ng'anyo mag sufuria movement cha. Kendo ng'anyo mar Gen Z chande, cost of living crisis. Mae emosetamo serikal solve. Takian gidi solve nadi. Wach ma youth unemployment. Mano national disaster youth unemployment. Seche ma ji okobedo employed. To onego bed ne affordable housing gi. Wa fail nuko youth unemployment mancha wan go chande oduogo piny. But bedo duogo piny. Kama no Oscar. Iwacho ni kama intiere karka. Gin weche mapod luore mana kod kaka ngima dhano nitiere. Ochumi mar piny nyalo bedo sustained through handouts. Mabende wana okatimore sani e kajot ma jatend piny Kenya. Machini ka ne kata weche mag somo. Jopuonj nolimo jatend piny juma mokalo. Kendo kacha wacho ni ng'ato noyud transport reimbursement mar siling 10,000 moko nokoso kuonde mag nindo Nairobi, moko noyudo wuoth mag dok dala kama ne gintiere karka. Sustaining economy mar piny gi handouts. Eri moro ma en addition. Ema miyo nawacho ni adwa barra matin gi paro gi Recho. Recho onge rach di State House. Onge rach gero stadium, onge rach gero hostel. In fact, mar hostel ona morgo kabisa nikech university sani expand kuonde mang'eny to onge kama nyithindwa ninde sama gidhi e school. So onge rach gitimo gigite Recho. But kidwa timo economic planning, mano ok en kaka itimo economic planning. You have to have a plan in place. To kidwaro mondo I avoid, nikech wan kaka Kenya wan piny madongo. Waseneno ji mang'eny kata pinje mang'eny mowuok from zero kagidhi malo. Rais nyocha ka wacho ni odwa timo program kaka mar Singapore. Nase somo economy mar Singapore and how the Singaporean economy no grow. They had a very clear plan. Kuonde mane gidwaro invest in. Singapore, for example, decided it's a very small country to no gi resources mage no wuon. Singapore decided ne gidwa invest in the service industry. Kenya waka e number 1 driver mar economy en agriculture, number 2 in service industry. Singapore no decided to invest in service industry. One of the first things negitimo was investing in the education sector, which is magpunj. Negidwaro ni jio oswach kizungu nikech neginyalo export kata import services more or less. Tokineno Singapore kawuono en hub adiri mar service industry because negin very intentional kaka negid plan economy. Shida ma wan go ka Richo en ni plan en ang'o. Yes, wagero stadium, yes, idhi wuoyo. And by the way, sama system tiyo konego bed ni wuoyo gi ng'ata ng'ata. Ibiro raka utiya. So ok en problem nigi President Ruto kende. En problem gi Kenya as a whole. Chakre President mosekadho. Ok onego wabedi na condition ni nyaka idhi wuoyo gi ng'ato mondo gimoro amora otimre. But fortunately or unfortunately mane Kenya ma wadake kawuono. So samoro beber gik moko State House go be wadhi waneno ni State House chal nade kane pok waneno. So onge rachne. But gima temo wacho ni coupled with that nyaka ibed gi planning. For example, kapok ikaw pesa mora mora idhi tero kumoro, you have to make sure ni itimo due diligence. Is there capacity to manage pesa ni? Sani akawa mi kata pikipiki kata mi pong donge in group. Benu bedo sensitized. Sustainability issues mag investments moket kanyono. What is the plan? Omi Siaya County Stadium. Plan umar sustain stadium ni enango. Udwa kaw events kanyo mundu bedga ku manage go. What is the, maybe there is a plan. But gimate mo wacho ni nyaki team proper economic planning. Nyaki ngini pain points wa enango kako Uganda ma Kenya. Mokuongo mana kako wacho ni youth unemployment is now becoming obedo national crisis, national disaster. It's just a national disaster. To okochako gi Ruto by the way. Kata ching telo mar uru chon. Nuange ni wadhi bedo gi bubble moro ma bus mar youth unemployment. Koro sama wacho ni ka wa point to affordable housing manikuria to anadak nyatike ukanyal chope. Sama igero ute man kuriaka. Ase wacho ni hardware tetete mantie migocho ni go bedni sani stock there. Okinyal blame gi gimomiyo okinyiew smiti mara ma uso Migori town to gidhi gigolo Nairobi. At the end of the day, nyaka inyiew smiti kama bei ni piny. Koro the question is, smiti madhi kao Migori town cha, be onyalo bedo priced the same kaka smiti madhi ta kao Mombasa kata madhi ka kao Nairobi. Nikech onge gimomiyo adhi ta nyiew smiti 200 ka en smiti manyalo nyiew 100. Emomensi ni gigin systemic because one a capitalist system. Ngato both the supply demand mano kende gima control. Akanyal blame government for nyiew smiti ma cheap when nigi nyiew ma expensive nikech koro inkuria oyo. So the only way manyalo implement is kawa team organically from paying kawa demand. In fact, bottom up, the same thing magisebedo kanegi campaign goes bottom up. If they just go back to that bottom up concept, mundo wange ni plan was an economy enango
point wa enango nikech ok nyal bedo ni thieth wantie gi issues education kaka sani there was capitation issues. I'm glad ni rais no mulo wach capitation nikech samoro lit na kaneno billions madhi itawacho ni to but capitation pod nigi shida kai skunde onge pesa because ngato kaka what did Kibaki do? Let's go back to Kibaki. What did Kibaki do? Kibaki no wacho niya adi mi free education, free primary education. Egi manowacho. Koro pesa madikao mondo idhi chul go school fees ka primary ka kawe idhi tim go gimoro nono, idhi nyiew go chiemo, idhi med go employees. Mane kaka no stimulate systemically. Koro wan wapenjo ni systemically en ang'o modwa timo mondo stimulate ko mondo economic planning kata economic stimulation systemically. System ne kanitie en gima ber kabisa. Kenya ma wadhi mbele sani ok onego bed ni ang'eyi kata ing'eya mondo idhi kidhi hospital kituo tiyudi yath. Onego idhi kanyo in kaka ja Kenya kidhi district hospital ni chati dia dati yudo ya thiedhi despite your political leaning left or right. Mane gima watemo wacho. Ero kama nainya ntiere ote madonjo kar kae Sheila kachel koda ka Oscar gi Recho wacho ni en thuolo moyudo mar puonjo oganda ni affordable housing ni rotinde nango mana achiel kuom gigo ma jatend piny Kenya olose kendo wamedo golo dok e itgi mana ka wantiere kar kae ntiere penjo kachel koda ka ote madonjo ada kale ote moko ang'wen kae to bang'e miyo thuolo mar duoko gi kae to waranga ne chal mar siasa ka warango weche mag Gachagua bende no wacho ni ero ene moromo kwa biro kar kae. Clinton chieng' wacho ni aneno to ka ntiere Wangelongo bendo matinda wacha ni Wangelongo ochalo Wangelongo mano dalawa kadem Wangelongo kadem to ina jolony ni sirkal be nyalo miyo county te ma Kenya jamna kosen mana siasa sirkal ni to kumi bila break ana Clinton maro Wangelongo ero kamano Mosna Sheila Olan ma ote ma Injinia Lazaro Kanyamboko wacho ni wach Siaya ni nying rach coin warang wacho ni wach Siaya ni nying warang coins from both sides or the wacho thoth governors oero riembo joma ne giyudo kondiki kod their predecessors manu kido marach jaluo mondo we nyiego. Otherwise, no justification in troopings to State House just to receive pledges. But only Ruto should change these perceptions. Kendo owejo piny owinj the so-called improvements on the ground. Injinia Lazaro Kanyamboko Makariobangi Jamaguje Kanyada East. Masiteno wacho ni sustainable development is key. Is key. So teach us how to fish. Aye kodi Nyarogogni. Ruth Nyathio Chieng wacho kamae. An bende adok ne jogo adier ok gin nyawawa donge aparo ni nyawawa gin jochiende mano mane moko ne gibul ma bende kan ne gikadho gotieno wago gi Nyalenda aya Rosie machielo wacho ni gin invisible en mana yamo emane owinjo koro magi to donge gin ji ma ineno kendo mondo tich pile to ichulo jotelo ng'eyo wach jogi maler kabisa giwek pimo winjo piny mibadhi man pacho kae tek tieko man pacho ka tek tieko counties to tinde iyaka iwacho ni ka oganda neno wan waonge wach waketo mana wang'wa wadwa neno giko alotwa kano moja inako mago ote ma donjo ka wuok kuom jopiny kendo moko iwinjo kanyo ni ero nyiego mag joluo chak donjo kar kae Recho ang'e ni winjo ote modonjo kar kae achiel kachiel waduto ang'o thuolo mag duoko paro kachiel koda kamagi magintiere godo iwacho ni kik ipuonj ng'ato ni ida miye mana rech pile miye go lowo mondo mi odhi kacha mondo embo dhi olupi nyiego mar joluo donjo kar kae iwacho ni gavana modonjo dagolo ji te mano yudi apis kanyo in kid isowi jok mani kanyo te wacho ni scatter in scatter all magene nis kama gintiere Recho mano shida mosebetie kwaneno kaka telo timre ok en kata counties moko waseneno kata kechak kata gi presidency iyudo ni ng'ato ok dwa tieko odhi mbele gi development agenda mane wadgi nigo in the name nodwaro chako legacy mare projects mage en owuon to king'iye in the line of development tiyudo ni ok en gino maber nikech gigo end up to be ghost white elephant projects
within the various counties. Koro eni wanyalo mana kwayo ni kiyudo ka ng'ato osechako gimoro kang' moweye no, dhi kode mbele, kiki chal stadium mari, kiki chako hospital mari e bath hospital no, kata gimoro makamano. En gima ber ni mondo pesa oganda manosedhi motigo kang' manochopeno mondo wadhi go mbele. To gima kelo shida sana when it comes to now employment, miyudo ni joma nondiki mane yudo katiyo kachi golo, eni in gi team ni mano campaign ni ma ibi dwaro ni timang'o, idwaro ni reward. Ema unoyud ni koro wandiko kata jomoko ma do not qualify, to nikech no mi support ahinya, to koro idwa ni kete kamoro mondo omaki, to ok wayiero ji ni mondo gichiw rewards back to joma no support gi. Seche misebet kacha, aparo ni ng'ato jatelo ka jatelo nego ng'i malong'o ni an man kani koro yiera ni mondo atini oganda duto. To kakelo joma ok nyal konya deliver projects ka, to kendo kakonyang'o ok akonyo oganda mano yiera ni mondo atimang'o, ni mondo atinegi. Ok en gino maber ni idonjo ni tichako ng'iyo ni aoyo Cleophas ni okane kanyalo tiyo kode we agole, Nyarawilo ni okane kanyalo tiyo kode we agole, to jogiendi aliero na wacho gimoro ni institutional memory. Inyalo yudo ni ng'ato biro mo wipe an entire department. Kore no biro gi joge ma do not even understand anything. Koro en malo kachacha, en ma jogi duto ng'iye kochakre gi sweeper, karidwa no yuech nang'o, karidwa na assign nang'o, karidwa to gik makamago ketho efficiency and effectiveness of service delivery within particular sector. Omiyo nyaka wang'iye broadly as leaders, ni seche ma adonje e office mora ane makoro an kacha, onego a lead nang'o. One, you should ensure ni okigolo ji duto, to kata kikelo jogi tikelo jogi mo merit positions mitimang'o midwaro nigi gimak kwendo, nikech jogi madhi konyi mami paro maliw madhi konyi kaka iran sectors or departments within the county. To nitie ng'amo jatelo ng'ato be nopenjowa kanyo wachni affordable housing gi nang'o. We keep talking about affordable housing. And Oscar no wacho temo lero maber gima affordable housing should be. Ideally, affordable housing gin gik ma sirikal onego ensure ni mago ute ma ng'ata nyalo, joma nie lower kada, middle kada ka nyalo afford ute go eko. Okochuno ni sirikal ema nyaka timang'o, nyaka gergi. Matene sirikal tije maduong' onego bed ni oketo mikakati ma joma nie construction industry gibene ginyalo thrive at that sector, ma ng'ata nyatimang'o nyalo yudo ot, ke not migero madhare, jo madhare ka nyalo nyiewo utego. Mane ideally what affordable housing is. But wayudo ni pinje ka pinje nigi concept gi kaka gibe gi understand ang'o affordable housing. But what cuts across affordable housing nyaka bed ute ma ng'ato ka ng'ato, especially joma nie lower kada, middle kada gi nyalo afford easily. O gima gi constraint. Koro gineno ni joma nie construction ka en transport cost ema miyo ute bet mani malo, ang'o ma government nyalo timo to reduce on the cost of construction, mondo gigi obed nang'o ng'ato ka ng'ato nyalo nyiewo. Kata migero akala, midwa gero akala ka, jomage mabo nyiewo gi kana kala people nyiewo ute manie akala ka government otimang'o okelo. Omiyo nyaka ging'i ni jomwa keto negi gigi gimbe gin gi ability, kikwa keta ute kata kune mwagero giego to karo gidhi konyo oganda no, jomoke madhi timang'o dhi nyiewo ute go aso gi rent out ne jogweng'. Erokamano ahinya Oscar, kwatieko twak mar yuko jamna ni kama intie, wach ni bende gini nyachopo ne jo counties te mantiere piny Kenya ka, kosen mana yor siasa chal ka gima ene percentage mamalo kamirange, kosen gi wang' man siasa to en mana siasa nikech hosting delegations man state house to en go siasa en ok en gima nyalo, ok en sustainable en ni ndalo mane ne wan kod in 2000 ne wan kod miluongo ni MDG ne Millennium Development Goals. Jo lony nobet piny bong'iyo goals manondik gi MDG gi. Achiel kuom goals go ne ni dhier mondo watiek, mondo dhier obed ni onge, eradication of poverty. Kane ne giduogo ging'iyo baadaye ne ok inyal tieko dhier, lakini inyalo duoko dhier piny. You cannot eradicate poverty, but you can reduce poverty. Koro ne gibiro miluongo ni SDGs.
manogolo miluongo ni Millennium Development Goals ka. SDGs gin Sustainable Development Goals. Nigi midwa timo sani koro kamoro amora obed sirkal moro amora man in the entire world nyaka Kenya. Nyaka bed ni kumoro amora mitimo en sustainable. Kikelo miluongo ni Hustler Fund. To in gadier ni pesa ni komiye ji to ji bro duoke mondo obed no revolve kuom ng'ane. Koro gino ni sustainable. Katika na kazi kwa vijana. Kazi kwa vijana kama pesa cha uguki chande. Ere kaka uboloso profit mondo bed ni gino o revolve ohala oloso mo jogi endelea kod tich. Koro kata wach mar affordable housing kata wach mag state housing. State housing to ber. Seche ma sale no ka gik moko maban no ka William to keto wacho kacha ok no chiwo gik moko manyien. Aparo nyaka bed no wacho ni waketo pesa budget. Moko ntie mo wacha ni waketo 40 billion waketo gin gik moko already sekete budget. Nikech ng'ama tije en mag pango gino en committee mar budget ma parliament. Koro mostly onyanyiso no omiu lakini at the end of the day gigino mna gik mane budget kande. Mabende okochune nyaka kendo kuro dhi kacha mondo igine ni. Mane ka koro for example lishu masiaya. Ninti gik moko mane no chiu ma were not part of the budget. For example, kata part of that stadium migero no. Mano ok en part of the budget. Amo migere ok gere kod okubedo advertised. Enigere gi jeshi. Kaka pesa donjo kuom jeshi kendo duogo kuom raia mano bende is a bit okay accountable ahinya but emagere theater migero ginene Siaya bende igero kod jeshi gi budget moro mokang'eyo but budget mawango e barabara manene ochiw barabara manene ntiere gin budget manene gik mobedo budgeted manene ntiere budget ma odhi boka the parliament both the committees obed barabara makuru obed barabara makuru but anything mwatimo mondo obed nene gima nyalo konyo ganda obed gima sustainable magini ka waketo issue kata koro makoro Nyarawila wacho mar ute magakala ni uptake mar udika bende ji dhi nyiewogi emomiyo ang'isi the best way mane dwa implement affordable housing ne dwa keto ni bei mar gero ot bedo mapiny mondo ng'ato ger ode monyalo rome monyalo dakie ng'ato nyalo dwa gero ot makore en lowo to mabati oyudo mabei mayot kama intiere erokamano Oscar Sheila antiere kar kanyo oloso sustainable development goals ma Oscar wacho kar kanyo bile no jiwa penjo kani koso do bed mano duon bura mar MDG ma wacho cha duon bura mara ochien mano ma ogenya ni oyo ok en MDG mar party en MDG mar amele yes kono sari what is SDGs kirange kaka gini chal jatend piny Kenya opuonjo Kenya sani lupo nade nikech sani chaka gima gimichiwo ni en rech to rech ma ichiwo ni ja Kenya lupo nade mondo bede sustainable kinde nikech jotelo tema dhi kocha jo Kenya te okredo state house kata kamano ne gidaka donjo kinde ng'anyo mag Gen Z koro jotendgi ema nodhi odonje kinde mane gintiere kar ka opuonj gi lupo nyaka wapuonjre wate lupo nyaka wapuonjre wate wan kaka oganda sirkal kila mtu nyaka wapuonjre wate weche mag lupo nikech wach ma ichiwo ni mini ok en sustainable onge ng'ama bomi chiemo michame odi pile pano ng'ama rani nyaka idhi mondo ing'e kaka inyalo puonjri kendi lupo loso giki mano be e kaka uchumi wa nyalo dongo maber nikech koro iparo iyudo ka koro ji bedo entrepreneurial ji koro wacho ni kantie shida na moro mantiego e kona na moro kata obed kaka raw moro madake taneno kantie shida moro matinta amanyo solution manitie local kanyo to koro bedo more sustainable swali bedo ni sustainable development SDGs ma Oscar wachogi kata puonjo ng'ato dhi lupo ipuonje nang'o mano kende kuma koro pogruok chako bede kae nikech jiteto yiene onego bed sustainable ipuonje nang'o research tingo ni kata ipuonjo wani the only way minyalo time aduogo mane wach mar system nyaka bed systemic nyaka bed ni konyuoli obed no nyuoli Siaya kata nyuoli Migori kidhi tiyudo chanjo hospital mokuongo mondo ibed ya chance ni mondo survive mondo ibed ng'ama duong kichako school
obed ni di school Kuria, kati di school Rongo, kati di school Ugenya, in gi access to that basic education. ECD intie go facility no ber kendi nyalo punjri. Mondo kik wabed gi different outcomes. Ni nyathi makoro ni Siaya kochopo kia ni igni adito kuja somo, to nyathi ni Nairobi kochopo igni go, to nyalo somo. Wabed gi, kidwaro mondo change ni obed sustainable, nyaka wabed bani waketo system in place, makidhi e school cha, inyalo dhi bed e school ipuonjri iti maber. Kitieko ensa mar dhi e mbalariany. Kikadho onego bed ni dhi e mbalariany idhi. Ko ka onge dhi tim diploma, wantie gi TVET, amor kabisa ni tinde education system wa mar Kenya, guarantee ni kila ng'ato nyalo dhi to puonjre mondo yud gi orak moro monyalo timo mondo go. Wa support gi mondo gidhi kamacha. Mano ko kibedo gi outcomes manyalo bedo sustainable. Nikech ibo yudo ni kuonde moro amora midhiye kocho ni wuon nyaka ichop kacha. System mind self-sufficient in terms of development, a system manyalo bedo sustainable. To kawa keto ni ok wadwar invest e weche mag thieth. In fact, for me en ga gik moko adek. Weche mag thieth, weche mag somo, weche mag security. Security ka involve infrastructure development. In gera ndara. Kisa gera ndara, ibo neno ka matatu chako payo ndara no ka they back and forth, goods services move back and forth. Mane tich monigo bedni watimo. Ero kama na inya Sheila Olang. Kama chelo ina kuna mwija wanda nwalok tanga. Ma wachopo itielo mugik manu machende tulu madakika par mabiro karaka wada winjo tuak. Manu manjiko karaka chelo weche mag siasa chal mar siasa. Mapacho kae kama wantiere. Wada rango kendo wawinja ne duol manu mara manen jalup jatend piny Kenya Rigathi Gachagua. Ne oloso kanyo mokwongo odeclare ni en kore ne ng'wech mano mar laro kom mar jatend piny Kenya. Kama chielo bende owacho ni jatend piny Kenya okoro mar bede e pisno kamora mora mantie. Wawinj duol ariyo gi kae to bang'e waduo ka wawinya ne pach Recho Omolo, Oscar Omondi kod Sheila Olang man kod studio kiny makawuono. Why does Rigathi Gachagua want to be president? I don't want to promise you lies that I'll build roads, I'll build dams, I'll connect electricity. Those are lies. The country is almost broke. We have a debt of 12 trillion. So telling people I'll do this, I'll do that, I'll do that, ni uongo. Mchungaji umesema I'm a truthful man. If Kenyans elect me as president, Mungu akikubali, I don't want to promise lies to the people of Kenya. I want to do only one thing, to restore the Kenyan state to where Mwai Kibaki left us. And few things we want to do only. Make sure we restore our health system, that when you go to hospital, there are drugs. Restore NHIF so that when you have a card and you go to hospital, you are treated and you go home. Restore the education system, free primary education that Mwai Kibaki gave us. Make sure we restore the university financing model so that our children can get education, which is an equalizer. Mwai Kibaki, the greatest president Kenya has ever had, a great man, very focused economist, went to the prestigious Makerere University for his bachelor's degree. Later on, he went to the London School of Economics for masters. In his 10 years presidency, Mwai Kibaki never took the microphone to lecture the people of Kenya about how educated he was. He never. Yet, the things he did, everybody can see. When we look at the one saying how educated he is, in 3 years, the things he has done, abductions and extrajudicial killings, theft of public resources, destruction of the health system, destruction of the education system, gangs and militias harassing women all over. That, to him, is a benefit of education. Recho, jo siasa tingo ga jo piny nade? Jo siasa kiwinjo weche mage wacho. Singo ma Rigathi Gachagua wacho ni okupogore gi Maruto no wacho kapok obedo jatend piny Kenya. Okupogore gi ma Uhuru no wacho kapok obedo jatend piny Kenya. Ang'o matimore ga? Ng'ato wacho ni rieko samoro nitie ga kapok jodonjo telo. Bang' telo ok no lal odok mana piny. Koso ja siasa nyiso jopiny gima jopiny dwa winjo. Ng'enyne. To
gima berie gini makata dagombo wacho kineno kaka Rigathi kawuono wuoyo kata nyocho wuoyo tineno ka nitie change of tone in his speech ni oneno ni sani Kenyans are woke and wang'iyo gik moko e kiwango mopogre ni we are more agenda based, idea based. Ok wadwar politics mag arithmetic, tribal arithmetic ni adhi kelo oganda makama, adhi neno kaka adhi manyo telo. Sani oseng'e ni onge ng'adwa winjo gigo. Koro emomiyo o change gik manyalo noro jopiny, madang mi jopiny bende warm up unto him ni kara koro Rigathi ni bende winjango, winjowa. Oneno lit jopiny. Ongeni ng'eny ji ose complain about SHA ni adhi hospital, SHA is not working. Ke ang'o motimre, we would rather go back to NHIF. Ineno. Koro nyiso jopiny gima jopiny dwaro ang'o? Dwaro winjo. Tan gadiera makene ni de podene yie ka di koro podogo debe ne SHA no, di koro podogo debe na affordable housing levy nikech kikawo clip mane otimo kapok nobedo impeach tibo yudo ni magi gik manowacho. Onge chieng' manowuok oko mowacho ni oyo gini is raiding the payslip mar jopiny. Onge chieng' mowuok mowacho ni oyo let us enhance NHIF kikwa migrate totally from NHIF to SHA for example. Omiyo king'iyo ng'enyne gik ma owacho onge gima nyien at all. Ten gimotimo omiyo jopiny mana niya jopiny dwaro winjo ang'o. Banyalo nyiso gi gima opogre gi gima dhi mbele mondo jopiny warm up unto him. Recho mogik nikech okanga duogi sa deko oromo kata wuoka wach mari mogik sani ka wasodo. Mara mogik yiena monda akwa oganda waduto ni wan gi bura, ok bura to wan gi celebration magalamoro manotimre between tarik 10 nyaka 12. An kaka jalno manie committee maloso 20th anniversary celebration mar ODM. Nyaka ng'aka man opportunity ni mondo agwel oganda waduto ni ODM Nation wadhi kutana wapi? Mombasa. Kochakre tarik 10 nyaka tarik 12. To mokwongo adona kwa mine waduto ni wadhi bet gi bura kaka joma mine ma jo ODM kwa twagi nyimine wa manie telo kaka Mili kaka Gavana Wanga gi joma moko tarik 10. Omiya kwayo gi ni mondo waduto koluongu wa organize kaka wabokao, wa organize kaka wadhi mitu, wan gi program maber ma mondo wapuonjre kaka wanyalo manage power, kaka wanyalo manage utewa, kaka wanyalo timo gigi duto to pod wabet effective e line wa mag tich be. Erokamano ahinya. Kaki bokao weekend kaki boduokgi. ODM dhi uko jamna. Kwadhi yuko jamna to wagwelo mondo wane telo maber mar Babo Sekelo in the last 20 years. Erokamano ahinya. Oscar, ageni tiere twak ma otiyo kaka ang' mere gi wach mari mogik bende. Wacho mano mar Gachagua. Kae kato bang'e nang' waduogo. Aitieko gi wach mari mogik. Recho, wacho na gik ma wach e dira ka. Ka wacho. Josiaya gi chendo. Iwinjo Cleophas. Ipenja wach go ma Gachagua wacho chan. Punde chalre. Punda niko donje i punda moko. Ok en dhiang' ng'en rangi mopogore opogore. Lakini punde chalre ok nyal ng'en punde ni en mane. Koro jo siasa uso hope ni ng'ama dwa winjo. Ema Gachagua uso chande. Lakini e maisha ka you don't get a second chance to prove the first impression. Ok nya yudo. Kapo na romo kodi kawuono kapo ni mer ma iluoki mochido kabisa. Kini kati bibina kod suit mar siling 200,000 tanya ng'an Cleoni. First impression chande. Gachagua ne uso facing Mount Kenya. No wuok to chiko kon osomo buk mar Kenyatta facing Mount Kenya. Ni Mount Kenya ni Kenya ka ni nyaka economy Kenya ka en mar jomurima go. Koro neno sewacho ni ng'ama en gi kite. Kite ni ok dhi lokre, an ok dhi lokre na. Dhi lokre ni jomoko. Wach mar ginene kama wachope kendo ba wacho kama ng'ama olal ong'e kama oae, kama odhi mokia, lakini kama oae kama odis kama nyaka bed na lal kama iwuok iking'eyo. Koro nyalo dok chien. Where did the rain start beating us? E issue mar anawacho mna issue mar devolution. Aning'eni kata mna devolution ni ok support ga ahinya. Adwaro kanwa bed gi miluongo federalism. Federalism opogore gi devolution. Devolution en services de piny kacha. Federalism en ni units go bedo autonomous. Wagolo miluongo ni KRA kae.
koro wabed kod gimichal kere ma Kisumu makawa golo tax kacha tipoge gi kacha to tiyo kacha to devolution ne gi maber federalism gi maber to lakini mlaka kawa implement lakini kakawa implement ni go 20 years wasebedo kod ODM as the main party in Nyanza for the last 20 years ka ubet piny munya ukaw bilongo stop ma 20 years to ng'iew to devolution mosetimre Nyanza under ODM government osetiona for example was end up the counties mok nyatimo oversight ni governor nikech gin one sided. All members of county assembly gain members of one party, the speaker is member of that party, the governor is member of that party, and the deputy governor is member of that party. Ero kama na ngine recho gine borangi manuka gichup tare ka paro bubiro karakanyo kendo jo abere bubiro mondo miolo twak machalo kama Shila wach magashago lose wacho kacha sikul mano mane Kibaki osome wacho makerere to machigni kodia yenyen school mabende ni some London School of Economics tirange kurgigi duto kama gintiere en mana hope ne mapodi mendo mana usne jopiny aparo ni aparo ni weche mag Gachagua gi siasa sagi osekato ang'eni samoro kaneno Gachagua ka wuoyo to owacho gik milimago ano ka kono koro gik mowacho sometimes obedo out of touch siasa ma botio kama koro wachopeni en siasa ma issue based wadwaro dongruok period gik midwa nyisowa ni kia ni mlima notimre nade mago kwadonyo mago dongruok koro wan wadwaro dongruok to dawa ma wadhi goyo wan waseng'anyo last year nosechamo tear gas kama dwarore dawa ma wadhi to goyo mar ariyo in 2027 a ballot box kata mondo wa send a very clear message ni wan wadwaro siasa mar dongruok kende siasa ma wadwaro adwaro ni kachiew gokinyi tatero nyathina e clinic to nitie vaccination midhi chuoye mano kende gima dich kama koro wachopeni and jasiasa mora mora mawinja to ni gidongruok ni gi agenda ni gi plan ni gi kaka idwa tiyo ne jopiny mano kende kibo nyalo mondo kibo nyalo konyori kata mondo ikonyo oganda kata alwora ma intie so wach mar Gachagua mowacho Mount Murima go to onge skunde mowacho ka Kibaki ntiego yes bomi watemo spread injili mar bedo issue based mar weche mag uchumi ka wang'iyo economies mopogore ma kata Rais Ruto himself osewacho ni odwa temo mondo model economy mar Kenya economies go gima dakwayo ni odoga ne drawing board matin mondo ng'i planning mondo wabed gi plan wabed gi structure ber mar siasa ma issue based kaka siasa magoyo ni en ni it does not matter ng'amo bet kata kero beda Ruto kata loko bet whoever it is it does not matter as long as at the end of the day wabed gi system mok discriminate system ma deliver development to jopiny mane siasa ma wadwaro sani to siasa ma pod idwa goli ni siji an nyaka kanye mano agi kanye mano dhigi kanye mano sani time no sedhi nikech aparo ne ji pile oganda wa mawinja kata rowerni mawinja bedura beda gi hope nikech atamalo 75 are young voters they are coming so if you are speaking language machon ne jok mok winj language go to be ibo donga nikech revolution osechopo to en mana revolution ma kiuchumi it's an economic revolution so koki kaw mani keto piny to be idonga kata moso kawuono nan gi jo Siaya jo Migori mawinja moso kabisa hata mo represent Migori kae matbutegno nan gi jo Siaya kama yuare so sama waneno ni migoch watek winjo kaka Siaya makoro tek malich kae so we are cruising nicely we're not so badly off whatever you want them maber kawuono ino jo Siaya pero kamano kiwacho ni onego manjo ma bende obi okono ne pato chal nade wacho ni modern fish market bende nitiere karakanyo kono mojwang kendo kama girange karaka wang'eni watieko twak okinyi makauno kendo agonero kama nya Recho Omolo Oscar Omondi kachel koda ka Shila Olang gigi duto mwalose odiochieng' ma kawuono wach mantiere kama watieko wacho ni counties ka onego bed ni tiyo nyithindo yudo thuolo mar somo nikech kiyudo statistics moko kata kwan moko madebuogi ni nyithindo ahinya madebed ni wuoka e counties wa makaluo ng'ato ok nyal ndiko to ng'ato ok nyal somo ng'ato osechopo higni maromo 15 nyaka 17 en higa ma ng'ato onego bed ni nyalo ndike kendo nyalo somo e yo makare ripode maka nyako rango gi jwang gin moko migolo mane yamo gigolo kanyo kod migepe mag sirkal ma bende osetimo nonro magi kod kwan gi ma okelonwa county konego bed ni tiyo bilionde ni kelo ka ang'o miyo class onge ng'o miyo ji somo e tie yien e kinde ma pesa kendo bilionde modhuro
chopo ni nyaka e kaunti kama intiere. Wanonre uru ka en jotelo kata ka gin jogo kura, wabedo kod paro mopogore ka waneno ka kitiero madhi bedo katimore kinde mabiro. Wan mana kamano mondo mi wagolo doke e itu misomo isomo, moko mori gole e iti kendi gole pachi, mumori kendo meda mako mak kendi pande chunyi. Moko be nya bedo malit ok chwe remo, to moko pare ni nyalo mako chuny malok chunje mamoko bende. Awe lwet jowetewa Sharon Ong'aw kod Joyce Oduor ka ikelo chenro mar mbako romo sadeko seromo osekalo kanyo dakika 2 nata i chenro ma okiny ma kawuono twak mar Rupe nyinga Cleophas Oluoch jagisumo kanyo kwar mokeo nyaka sango waradi odiochieng' makiny. Orit masani.